ang'eni duoko margi nitie kar ka. To koro kata kopogore gi duoko ma Shabana bende oyudo ni, kocha bende nitie kar ka kod paro ma opogore. Bandari otugo yo machalo nade, to Shabana midhiero mag yudo ni pod gikalo yo machalo. Winj kocha ka to bang' waduogo e studio ka wabenda ne gi twak achiel kachiel. Game haikuwa mbaya. Si wenyewe tunajilaumu sababu make some silly mistakes hapo kwa defense yetu and tuka consider, but generally it was a good game. My boys played a good game. Wame create chances na pia tukuzitumia. Hii ni mfano tosha KPL, hakuna timu rahisi. Wenzetu ukiona kwenye table wako mwisho, lakini angalia ule mchezo unapeana, wamecheza mchezo poa sana. Sisi tulitarajia wacheze vile wamecheza, kwa vile kwa tafuta pointi, game kama mbili wanafuatana 3 hawapati pointi, lazima game ingewa ngumu. Kwa vile tulikuwa tumetarajia wangejipaili nyuma, zaidi kuwa patient na game. Aya, mano ka bontiere kar kae. Ang'ema bende yang wadhi nyime kar kanyo, paro en mane. Game ni maber, gi concede gonde ariyo mago jo Shabana. To kamachielo kocha jo Bandari o concede mana achiel, to iwacho ne jo Shabana bende orakore makare. Tie machako di mana mapiyo. Gite sas mamoko mapontiere kar kanyo, ang'ina wanegi mana mutingo mar Murang'a Seals e kinde mabiro ka pod wadhi nyime kod duoko mamoko. Okay, Kileo nyoro kanya wuok adhi mpira. Nyo yudo ka bang disappointment mar Saturday, kanya yura koro awinjo njili kalo. Itie pasa manyo oyalo ni ka ng'ato chwanyi ting'wonne. Koro nya ng'wonne refa ma je VR ando. VR wabiro. Lakini okay Sabana nigi problem sana nikech nyoche gibiro go gi ang'wen gi ulinzi goro chako duogo gi achiel kendo no osego gi 2-1. To gini kelo na gimoro ka Cleo ni kirango timbewa mag Western Region, Western and Nyanza, warango Nzoia, warango Homeboyz, warango Moroni, warango Sabana, okwatim maber, en mana gor kende. To kirango mano to mano manyiso ni mondo mi watim maber kocha, insa motimo maber, iyudo ka wayudo nyaka players, nyithindo man kucha donje clubs. Koro iyudo ka en gima dhi hinyowa sana. To aparo ni Sabana wuon aparo ne okijipanga. Negi paro ni negi rango crowd, to negi gocho gi crowd. Tingeni NSL kacha Cleo en gi weche mang'eny. Momiyo iyudo ka seche moko kidonjo ka tiyudo ka seche moko nyalo bagi. Lakini ginyalo loso gini but ok en maber nikech nyocha neno crowd ma Tusker manigine ma Sabana na nego de pap kwa gocho kodgi ne gihingowa. Sani kirango gor sani yuro ni number 3 in terms of fans. FC ni malo, Sabana, then Gor Mahia. Ne ayudo crowd no. To ka crowd no ginyalo tap that crowd gi loch nyalo bedo maber sana to the Kenyan football. Nikech sama koro wadwa bedo gi Sabana kacha fans ma Sabana mar Gor Mahia gi FC Leopards. Iyudo ka pap dhi bedo maber. Ing'eni pap bende ka ji tin to kine ka gine kata mpira mori. To ober sama koro kudonjo kacha tiyudo ka ji laro kombe. Koro iyudo ka en gino maber. But kodhi kor sa Murang'a Seal ne biro, aparo ni gibiro kaka underdogs. Ing'eni timbewa mabiro Western kocha, gin gibiro gani bol zetu ni za huku. Gin mpechgi ni Western tiere gi mpira. Western na Nyanza ndio mpira. Koro nitie ubabe moro ma gibiro go. Jo Western jo Murang'a Seals ka gibiro, to ne gibiro kaka underdogs. Gibira gi low profile. Wadwa mna surprise jogi. Nikech gi jogo osekakawo gani One Central ka. Ni wan gi wan mana jo biashara. Kuro gibiro ga kisniper. Kuro sani neno ka gichako buogo. Jigo ka dhano ni ala kara tim ni ena tim nikech dhano winjo mana ni Murang'a Seals. Wacho ni mano timo wadwa kalo ga kala. Kuro sani ok en kalo. Ineno ka sani kuro gitai gi Gor. Matinde ni gimiyo Gor be nyaka kuro ni but gima ng'eyo ni Murang'a Seals gin joma gidwa tero gino bedo malo mondo kata kaponi kichako gogi to gitieko giteke katikati mar table. But gima ng'eyo ni lum to gidogie. Aya, ka lum gidogie Ibra ineno machala duoko ma mokwongo mantie kar ka. Ng'eni moko pontie madhi bedo gi thuolo mano mar neno e kinde mabiro kar ka. Maneno sani mano e tugo kinde Shabana kod mano ma Bandari. Mano mabene mano go Shabana go Bandari oko machiel. Nje duoko mamoko mapontiere kar kanyo mano kwarango league no mano mar mapachokae mano mar FKFPL mabene no luo pachokae. Ntie duoko mamoko mabang'e wanyalo yudo thuolo mar mondo mi wanegi mago moting'o duoko no mano mar Gor Mahia. Ntiere duoko mamoko mapontiere kar kanyo ka oting'o timbe mamoko
mano mane nitie kacha e liga ma pacho ka. Ng'eni sani wadano kacha muting'o nyaka mano Posta Rangers mano wuok 0-0 koda mano Jobengi mano mara KCB. Ulinzi Stars mano go kod Bidco ni nothako Gor Mahia bende wuok nyoro draw 0-0 kod Police. Ibra, duoko makamagi keto Gor kama chalo nade, jok monego bed ni okalo bang' yudo point moro achiel. Ero kora no kaka timore karka draw mar 0-0, draw mar 0-0 potie karka moko bende igoyo mana jok mantiere mitte. Nyoko bedo awach ni weekend ariyo mokalo okosebedo kodwa maber. Kilng'e sani Gor en tim ma ng'ata mobiro tugo gi Gor obiro tugo gi champion. Koro ing'eyo ni expectation mar opponent ni malo moloi, in ng'ama ni kanyo. Koro mpira okosebedo maber nikech king'iyo timbe gi be kaka sani gibiro ka gigo mpira, gibiro ka gigo iyo moro mopogore. Emomiyo yudo kane wamako Shabana kae, Shabana ne orido nwa ngima ma wayudo bao achiel dakika moro moko winjore. To mano biro nikech iyudo ka ipango kao pachi iketo e pap ni magi jok madhi go ni mpira kawuono, tiyudo ka opponent bende obiro ni kawuono en ni wadwa nyiso Gor ni wabe wan ga jomage. Koro iyudo ka in gi challenges mang'eny e pap, to ka result obiro ikawe gi yo moro mowinjore ti approach game machielo e yo moro mowinjore. Shabana en team ma kaning'iyo kit tugo mane Shabana tugo gi Gor, en tugo manawene no ka anyathi school kapod ane primary school, keche okinyal tugo mpira to players gi aboro te ni chieno kudwa wuok. Mano ini biro gi mentality mar ni ng'ani o kawuono kadwa no bao donje net na kai, an be kawuono kadwar bao. Ma en no biro ko bedo prepared ni ana dwaro draw. Koro yudo ka sama no wuok Nairobi kodhi Mombasa, odhi gi to Bandari be ne Nairobi kai. Yudo ka sama no travel to Bandari oseng'eyo kaka no tugo gi Gor, oseyudo ni ng'ani en ng'ama sit behind. Koro wanyalo timo nade. Emomiyo aparo ni Bandari nyoya opache ma nyoyudo bao, to ka Shabana ne nyalo yudo bao, to mano nyiso ni kara ntiere gima gichako develop, gichako change style of play mari. Mane kama gitiere karkanyo koro moge juang duoko mamoko bende ma pontiere angi med manendo karkaka koro seno ido wach mogi kotene ko league makama dakika 15 modong mbele kanya ngena watigo e weche gi mago mag rango league no mano mar piny Ingereza kachel koda kama thoth ma pontiere karkae to arange jogo makoro sani nyalo wacho ni biro kata ka buoko ganda mathoth in Atalanta FC season mar gi nyaka sano sebedo machalo nade ka to bang'e nitie Nairobi City Stars ma bende midweek kanyo no buoko ganda giduoko kata sani duoko ma pod gimedo keto en moro manyalo bedo ni inene yo machalo nade nikech nyaka sani AFC Leopards gidhi mana malo matin e wi relegation zone kanyo gin mana e wi Moroni Shabana kod Sofapaka. AFC Leopards bende kamintie kae bende en kamoro ma wacho ni onyalo bedi ne chako dieme kendo kendo duoko makama kwa yudo chuny no chako duogo ni AFC duogo okelo mor kata gin gi fans opogore tie. Kleo mokwongo nitiere kijanda moro ma nyolo iluongo ni Kevinson Machika akawe Vision FC Kangemi ko join Gor Mahia youth at 14 years old. Masano osebedo makoro en machua onyalo tugo Talanta ing'eni onego beno gitimo maber molo kanyo nikech en team mar ministry en mar sirikal monego beni gitimo maber molo kanyo, but sana gin bende gin acha talent. Koro aparo ni kama gintiere no okrach to City Stars structure mare no osebedo gi kaka Gor Mahia nikech kirango jatende mosebedo mang'eny iluongo ni Jabuya obene na former Gor Mahia SG kendo ne ng'amo ong'e wach mpira kabisa. Koro no ka style mar gine but gi struggle in terms of pesa machando gi, but koro gin gima gitimoga ko magi players to gigolo players from ng'eny gi gikawo ma Kawangware machiegni to gi joma owuok e timbe moko ma maybe a goal and whatever to yudo ni ginyalo approach player magi signing fee to gionge go. Koro kama gin joma iloyo giloyo. Koro gin joma gidwaro ni mondo gi maintain that gi maintain mna league ma ok en gima rach. Mar adek kadhi korka FC ok en gima ber Kleo nikech asenyisi maber ni sama FC ni piny ochala kaka
Arsenal gi Manchester. Sama Manchester ni piny, Arsenal ni piny, iwinjo ka ok nini. Koro ino sama FC ni piny, kata wan mana jogor, ok gimiwa mijing'o maber mar ginene. Nikech sama FC ni tokwa kute kawacho ni bwana, FC tok nya kalowa, ineno. Lakini sama koro gin chien kucha, ni koro yudo ni Murang'a ma koro luwowa, posta ma koro telono, ok en gima ber. But ka wuoye matin bende korka nini, korka gor be nyaka aguse matin. Nikech pok imiya nafas ma gor ni. Aparo ni nitiere kaka coach dwa pimo, nitiere kaka pimo wa gi rola motura. Winjo kiwacho ga ni odwa pimo ga gi rola motura. Nikech en gi players. Oketo ng'ato kaka, omiyo ng'ato kaka nani, Macharia oweyo position mare mar offensive, en more centered, minded than offensive. Nyo miyo kata Rooney ok nyal, onego beni gi alternate gi Rooney. Nyo miyo Rooney nikech sai mar Rooney oringo, eneno ko dhiogo far post. En odhi far end mineno ko ore mpira. To Rooney oseringo monego beno miye space. Ineno. Koro kanyo nyonego wa. Emomiyo aparo ni onego beni coach nyaka bed ni onego duog piny mondo ng'e maber ni team motelo ne en team mane. En team ma goro ting'o joma riek mong'e mpira. Kileo ka in ka e pap kacha, ing'e gima odwarre. In fact, gor nyo wasebedo gi squad, first 11. Nyo ng'e ang'ani kacha, opangre apanga kende. Koro kapo ni Mugisha nye onge, to onego beno chako gi Boni. Gech Boni ong'e ka bro ringo gi Rooney. Ineno kata na game mane wacho ni nani nobedo man of the match, Macharia. No kaneno gima onego bedo ne man of the match. Gech no ringo too much, no dribble too much, to ok ineffective. Ineno onego beni push. Koro gima nyo timre gor bende ne onge agency. Wasego games manini iyudo ka agency onge. Mateno wadhi to kwa chopo kar box kanyo, kocha kwa go break. Kora paro ni kanyo onego beni coach anyaloro Ibraba Bayao, mondo dhi gi coach ni we need some agency and we need consistency. Wadwaro maber ni obed or maintain that first 11 unless nitie injury. To gima bende hinyo wagor ka ni lack of communication. We don't have any communication. Wakiani ng'ama nigi injury, ng'ama onge injury. Koro wan kwa chopo sami pango squad. Tuwapa ngi tok nyiso kor kinjo ni unajua nani ayuko ameumia si nani. Wange ni wendo nyoy nyere. Lakini jomodongi tok wange onge information. Kaparo no fees be mokwongo, gibe onego beni give me information mondo wange gima dhi mbele team. Kama nanya. Wach mogi manya bedo kar kanyo beche gima lig mapacho kae kistugo ma jogo sebedo ka keto e lig maro. Aparo ni ntiere kamora nya chako go, aparo ni ng'ada matin, lakini waduoge kar Murang'a sil. Kanan ka wik mokalo na nyisi ni Murang'a tugo modern football. To expectation mar Murang'a podubo medo neno Murang'a malo kanyo. Kech otugo modern football manyocha na wacho ni kae ni timbe mang'eny poko adapt to the new style of modern football. Koro yudo ka podi kata koromo gi mana Tuskano, podoromo gi AFC Leopards, oromo gi Ulinzi, kok gitang to pod gidhina kao points adek kuom timbe magiromo kodono. Kiduoge mpira mar AFC Leopards bende okwamor ahinya, okwamor kaka stakeholders mag mpira e Kenya kae, okwamor nikech yudo ka mpira ni ing'iye ga yo moro mopogore. Points nyalo tamre kawuono, kinyo nyalo tamre, orwe itime ang'o. Koro okonego beni in kamoro achiel pile pile, kawuono in kanyo, kinyi in kanyo, onego beni timang'o, itibedo gi step moro mbele matin. Yudo ka AFC Leopards ni jidwaro no nene malo kacha. To jidwaro no nene malo kacha, lakini onge gima timre ground mondo okele malo kacha. Koro nego ben gibiro pamoja, giket odgi in order mondo gikel team malo. Wan kaka stakeholders okwamor. Kiduoge game mar KCB, an kipenja, nikech aparo ni ntiere ng'ama nyewa waloso go wach ni matin e dressing room kapok wachako dhi warm up. Tanyise ni mpira mineno migo malo cha en draw. Wan waket mana jing'owa mondo mi watim nade wayud points adek. Lakini anto nyase nene ni en draw. Mano ma Posta Rangers kod KCB. Pogruok ma biro yo machala nyakura mag jwang'. Yeno e thuolo madek 10 makoro dong' kani mondo mi warang'ane tuke mago mag EPL mano ligno ma Ingereza. Ntiere duoko penjo mopogore opogore mantiere kar kanyo. Nang'e maber ni ntiere gik moko mapod ntiere mano ka wantiere e ligno mano ma Ingereza. Waidane duoko mano mantiere kar kanyo. Fulham
gi Manchester United jomani podhunegwa gi moro weekend gol achiel points adek met maratari podwa namba boro Manchester City gonde auchiel gilo mana Bournemouth magi mana kagi magi nego katro Sheffield ero oyudo loch margi mokwongo e season ni kai range gol ariyo kuom achiel mano ka gin gi Wolves machielo wana ruoko mapontie ka team ni onge mar ariyo ni Arsenal pod onge. Burnley nono, Crystal Palace gonde ariyo. Everton gi Brighton owuok acha modhi gol achiel kuom achiel. Tugo ni Everton osekawo. Nitie mana gimoro matin matimo dakika mogik to tugo bende chaka lal. Brentford gi West Ham en tugo mane mit ahinya. Kaje tugo mana enjoy neno weekend okata mar Man City cha. Mar Brentford gi West Ham ne mit. Nikech en moro ma nigi gonde mathoth ka wuok kuom timbegi duto giwuok kata gonde adek kuom ariyo. Newcastle United obwogo Arsenal gol achiel malit. Gol achiel malit wacho ni kedilo ile thuolo moro kanyo makiyudo ipenji ni yawa jo Arsenal ang'en wadhi loso wi Arsenal kata kamano nitiere gol mabende ang'ode ni walose ahinya mano gol mano mane Gordons oloyo mano ne Newcastle mano miyo Arsenal yudo loch margi kata bang' ang'oranga ni league bende kaka obedo gi duoko mabende waseneno kar kae e kinde mabiro. Nitie picha moro madani ang'ane kanyo kaka mokwongo kata kapok waneno picha no ero seketnage kanyo mae gima jo Arsenal neno mpichu nowuok oko kamano koso ne ntiere kanyo Cleo jo Newcastle ogole oko kamano dier Cleo kanyo pando jo VR kanyo no odwar yambo ni mpira no kuwuok oko mpira nyok kuwuok oko donko kuwuok mano tieni en gol monego chunga jo Arsenal oyuaga kamano yuake en ni Gabriel nyodhir nikech antie possibilities adek antie kanyo mane wacho ni ero odhir Gabriel piny bol ni wuok oko kata machielo yudo kanyo ni nitiere kata ng'ama handle ball e box mago teno ose gol wacho ni onge foul onge possible penalty out of play cha bene ogol oko Okay, mpira wuono to nyoko wuok. Mpira to nya neno maber. Kori yieri kore maber. Mpira to nyoko wuok. Mama to aparo ni mana okangi kaka ne joge no nini. Pija ni kanya be nya nene. But kama nya aparo no nego be ni nye niniyo. Nyen Kab Gabriel. But aparo ni kata kipa marwa bende nyoko ne oko makinika maber. Nikech yo manyo odhi goro cha. Koro en mana ne Cleo sama olo to nyaka dhano bed mani nikech Arsenal ne dhi onego beni goyo ne unbeaten jogo bunjo unbeaten je ne game matek makata kirango kata ne game mane jackpot ne game matek but mana kaka nyalo nyise ni kata kapo ni jo VR nyoni niga but nyon tiere pastor manyose nyom omiya chiemb chuny injili kalo ni kata ng'ato chwanyi to wene en mani koro kikichop machiegni ni kore hage onyalo chwoyi gi ginene onya chwoyi en gi kuthe but onge gimo sekethe nikech mano hali mar football but gimo nyalo wacho Cleo ni Arsenal pod okwan gi teko moro motegno ki compare gi tim kaka Liverpool to kod Man City nikech depth waonge godo nikech sani koro kiyudo kaka Odegaard onge ineno ka creativity nyoni piny kabisa matiende ni kirango Saka gi ng'ane ne gi Martinelli yudo ka chal gima iwacho gano sogi ofuko flanks magi okay effective nikech nitiere kaka nani ong'eyo nitiere kaka Odegaard ong'eyo runs magi to Havertz pod ok nyal go nikech Havertz manyo oket nini namba 10 koro kang'e ni coach gi seche moko bende giparo ga nikech Havertz onego osebedo ka timo marach but aneno ka coach no o insist Ateta pod o insist gani nyaka kete apano dwano nyisa board ni kijana ni okrach but gima timre ni kijana to rach koro aparo ni Arsenal gima timre wan ka gi 3 ball handlers wan ka gi Martinelli wan ka gi Saka to wan gi Odegaard ka onge shape nyo kethre lakini all in all watch next time odo matin to ka Havertz miyo kata red card
kitugo mano tugo no nego be kara ni red card nikech intention mare tugo mano neno mar Arsenal chabe mabe ginangi chiwe pachi kaka jara mar Arsenal mata be ne adula monego be ni goyo nen physical mang'eny nen ng'ami goyo ka irango jo namba par mano ka irango mano Gordon's kata kitugo mano tugo mano ja Newcastle kata iluoni Nunez apa iluoni Nunez no siko gocha ne so physical okang'eyo tension manyo ntiere but Newcastle ne nigi paro moro mokane ko yie nikech aparo ni mane gimeni ni jo Arsenal ogin ga joma kirango kata Arsenal mondo gi red ok yot ga taparo ni mano ne joka temo provoke gi Newcastle ne temo provoke Arsenal but kineno kind intention mar nani mar Havertz no nego bene mi red card kapo ni nen coach and refa mani lakini ingeni lure ka refa bendo amua nyo maybe odwa no balance the game kapo kadhi kata iri bramo no miamo katika choth ninge chen maraka kwana ne be chako sare yo kanyo kanga antie nyaka lono Ramogi kod wang jo Ramogi TV ka tuke mamoko mantie karkae Man City ero gi maximize e gonde magiloyo mondo mikata ka gidro kodu gidhi malo gi goal difference no sa ni jok mani malo mar Manchester United no ka Brighton ni malo te mana gi goal difference gin gi 4 Man United -4 okay rango top 10 te Man United ema nigi negative kende jomudo nigi 15 12 10 and above mana kama gintie kaka wach mari mugik nyabedo mane wi weche mag okay gimanyo mora nya neno ka iluongo ni Jeremy Doku ma German City nyo chiwo assist 4 to logo ndariyo kore wacho ni sani history nyo donjo ge EPL kanyo nyo donjo ge en sani ko nitie Pogba Antonio Reyes Harry Kane nitie Cesc Fabregas Santi Cazorla to gi Beckham iluongo ni Sansman mano ne atari sana number 10 kore doko donjo kanyo to ineno ka Man City nigi options ka ng'ani onge to ng'ani nyalo donjo to gima dhi mano makoro tamo Arsenal gi Manchester nikech options onge to pira mabe nyodwa mako wanga nyen mar Liverpool kanye wan ka on Saturday ne wan gi Jaka Black no wacho ni mano sure bet no wacho ne jo era mag adhula ni un ketura keta kata gin gi rent keti to aparo rent nyo wang nikech jo kanye kwanza gine monyo gine go Liverpool but kirango comeback mar Liverpool against Grote nyise ni Liverpool nigi gimoro koro sani kimnyalo rango in fact EPL sani wan gi Liverpool gi Man City mage coaches masani nyalo wacho kata ni oketo ng'ate bench kata nyalo riembo player to oko ng'uon ne piyo kaka Ten Hag riembo player to ng'uono ne daka biche sen ng'uono ne Klopp gi Pep sani eno nyalo keti oko the whole season to poro dhi perform ineno kata creativity and whatever yani kata ka kineno ga gitugo ineno ni my team adwa challenge this nini champions mane kama gitika mano lokruok mano kel kacha ka Diaz bende odoje pap kacha lokruok mano kelo gik machalo kamago Luton Town ogocho maber eno jo keto mano ma Luton antie ko kacha bira ngara to ginyiero dakika 95 ga beach pap Olisego gisawite kendo jo keto mano wito kendo ka Liverpool nyo uso ma clear chance but mano to kori wacho ni hali ya bola but ni neno style ma jo Luton jogo nye gibiro ka ing'eyo ni gin underdog lakini mache kori luongo ni game plan une dressing room to wacho ni jowadwa tunaweza hii game lazima tushinde tunaweza nengi chopo kama chalo nade angeni DDR maromako timbe mamoko mapontie karkae to wach mari mugike tuke giduto nyalo bedo mane imulna wach mara Anthony majamaniu dribble mang'eny to go boloko to yaw mana men gi Diaz jotugi kama gintiere kata linesman kama gintiere makoro chako moko golweny tugo ni chal nade en mana trial en tema ni wanya tuge machalo nade mokwongo kipenja nikech aparo ni maybe kila ng'ato nigi philosophy mare mar tugo mpira ng'ato kaka Anthony anyalo kete oko the whole season mondo mi olan nikech yudo ka nyathi ma tin ma nyodonje Man City nyocha ma iluongo ni Doku yudo ka nyotima gima tin but en intention mare nyen ni ogol bwana cha game en to duogo donje system mar bwana no owuok e game completely koro mago gin ga part of game waluongo ni game plan seche mi donje pap inyisi ni labda dhi deal gi ng'ane mondo mpira kik wuoge line ma channel achiel ma untiere gi bwana no koro yudo ka en instruction manyo miye nyod donjo ne maber kendo kiduogo mar ginene mar Arsenal kwayo ni anapogra gi TM matin mondo agole wach mar ni wacho ni gionge depth
depth Arsenal nigi depth kendo kiduogi ng'iyo maber wuone team England sani team man gi depth maber en Man City gi Arsenal. Koro kochako wacho ni Arsenal onge depth to wang'e maber wuon sama Arsenal onge ga depth wang'e kuma onego bed ni gibede. To yudo ka sani gin gi team maber ineno kuma gintie. Koro game plan mar Newcastle nyen ni dhiuru mondo frustrate opponent ma en Arsenal mondo yud chance kaka dutima kaka du yud bao. Frustration mokwongo nyo biro sama nye bwana chotamre mpira no kikuogo oko kabisa oduoke i play. Ineno sama nyo duoke i play jogi nyo bedo confused kabisa magitima ngo momiyo bao mokwongo no giyodo bao mokwongo. Kech kata king'iyo mpira be moro manye Newcastle ogoyo malich onge. Nye onge. Enena ni game plan ose wachnwa ni wadhi oko kacha wadhi watima ngo wadhi wa frustrate opponent. Kiduogo mpira mar Liverpool nye kendo bedo na malate nkeche Luton manyo 3 points kendo gisebedo positive king'iyo kaka gitugo king'iyo kaka gimanyo bao sweat mane pap nye lack of concentration mano timre mpira mang'eny obed England obed Kenya kae obed kanye yudo ka dakika achiel mpira mano oting'o ga everything kanyo nikech yudo ka dakika achiel no inyalo yudo bao to kendo chaka mpira ni ng'acho yudo bao within 1 minute. Koro nye lack of concentration emomiyo Luton nyonindo kong'eyo no se win game monindo matin to Liverpool otumia chance mare. Kinde motie sana ng'eni wachopo kinde makoro watieko mana wach mogik achiel kende TM kod Ibra wachomo kinde makoro ganda dhi yueyo ng'eni nyanga dentie dolose weche mag liu manyi dendi makoro sani be nitie kuom gi mano goyo Angola dalagi aboro kuom gi timo penj mar KCSE kendo akwani gayo maber Odemba nigi nini machalo nade kinde mobire sani wach mari mugi kakoro wantie kar kagidhera kod Cameroon e telo machielo. Odhi nini kle odhi miyo Odemba tich matek matin but Odemba bende aminie en coach manini nikech en coach mar Kenya Police obro maber lakini gima nyalo kwayo johera mar Gora pa wan gi Murang'a Seals on Saturday watemuru wabie pap nikech Murang'a ni osechako biro kimbele to nego bene wanini wadil kode koro johera mag Gor mondo bi nikech sama nini wa support the team nyithindo bedo gi morali then wanyiso ni coach bende game wanoero ote mondo opang squad mowinjore erokamana jatie Ibra mari mogik anyire gin 15 watieko en challenge kaka coach anyalo wacho ni en challenge maduong' nikech kiyudo ka nyithinda boro to gin nyaka first 11 iwinjo ka ntiere pek moro matin but sama dhi e pap atemo neno training moro coach Odemba nyen gi training master starlets Kasarani kanyo koro atemo neno the difference mantie kuom jok manyo pika nikech kang'iyo training kaka nyo train gi nyithindo manyo introduce odhi bedo gi pek matin lakini ang'eyo ni odhi bedo positive. Erokamana Ibra kachel kora ka TM nyakora moke jwang ote mayoro to wakao kendo mane wankelo e giko mar chenro mag noro mag weche mag tuke chieng' wuok tich ka wuok tich orom kendo juma manyien mondo rangane ni idhi go ng'a iwacho ni kogo ito ntiere ka kigo ng'ato bende mang'eny ka jo Man City bende wan kodi wachuni poch gi pak kachel kora ka jotugo masulwe mantiere kar kacha. Chelsea kawuono gocho kod Tottenham idagoyo Malawi koso dhi ketho unbeaten mar Tottenham nyakora mogi joang wan kar ka wabiro koni mau kon mathoth kok yude chieng' wuok tich chieng' gesto e pau tuke yude Ramogi TV are saboro nyaka sa are saboro nyaka sa apar mano ka intie ka Ramogi TV mondo ibeda ne kod ng'eyo ni chendo ni biro ni e yo machalo nade na keno ni chendo makawuono nyinga Clever Solwatch jagisomo kanya kwar mokeo nyaka sango Victor Tieno maka juma donjo ka kod kaka wanene kod lange duto nyaka rom sa 4 ka to bang'e jo Yesuduor ang donjo kod twak emba koromo kikidhi mabor oriti masani. This is
500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. *487 *3# is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand road. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu kanto to tieno kedenga morna mar bedo kodi odiechieng'. Ngoma Uwake and audio thum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tu akijo thumbe nyakura magojo kamora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yani kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake Nyinga and Papa Weekend Wukich kichario kichadek kichangwe kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio Warum Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Angomiri. Kisaibu kwa aliye juu. Fuata.
Mai chenro makeloni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi. Ka jiwo kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi. Kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Wang jowi mari ma ihero kendo igeno. Ramogi TV yango higni 2 e yamo. Kuom mano, wan kod chenro mar arieya mar duoko erokamano kendo riwore kod johera magwa e kaunti ma Siaya kod Homa Bay. Nikech e Ramogi TV kae, wan gi adiera ni ngima en mwandu. Wabo bedo kod nyasi mar chiwo thieth ne joneno magwa. Kendo wabiro bako budho mar atipo. Kaeto, watieko kod alam mar go erokamano ni Nyasaye kuom tayowa e higni gi duto. Jolendo magwa muhero kaka Lynn Ramogi, Stella Brenda Nyatiochieng, DJ Kolo, DJ Vic, Ninja the Entertainer, Min Jake, Ruth Nyajemo, to kod mamoko biro bedo kodwa e wuodhni. To mondo nyasi odhi makare, ka wakelo mor kod ilo ne jonenowa. Ka in jawala, riwruok mok mar piny owacho, kata kar tiegruok, inyalo riwri kodwa ka ioro ote ramogisales@royalmedia.co.ke. Bi wariwre kanyakla ka wakelo ber, mor, to kod puonj ne oganda luo. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka okuchuni to kilose. Kine kolose. To tieno bage. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Mokwongo mar dwe mar 11 higani, ma en Ramogi TV kod Ramogi Radio chenro kaka wanene kaka isewinjo jakwaram Gajwang'. Oro kini machiegni okinyi ma kawuono wagone Jehova Nyasaye erokamano kuom mich mar ngima kendo miwa koth ma bende medo chwe e gwenge ma opogore opogore. Kaka pile jaduo wacho ni koth e wuon chiemo, kendo wakawo thuolo makende mar kwayo hawi maber ahinya ne jopuonje duto madhi timo penj kata machako penj mag okinyi ma kawuono mar klas 12. Nikech onowa nyaka walose alosa jakwaram Gajwang'. To gima notimore Siaya to penjo ni to en ang'o malich ndi, to kata kamano somo e okumba monyalo gero godo piny e piny masani. Kaka nyarela welo winjo kanyo ka wacho ni ne ni somo ibede kod oboke moro manyalo konyi dhi okang' moro machielo. Waro kini machiegni idwoko ne piny makayo mayiena mondo akaw thuolo makende mar rwako owetena ariyo, gavana kaachiel kod senior Jay Bonyo. Erokamano VJ. Wachak kod gavana. Gavana oyawre nya Victor. Mose Nyikwaram Gajwang'. Amosi Nyikwaram Gajwang' kamoro amora ma gichiewe okinyi masani. En okinyi maber ma Nyasaye omiyowa mondo mi wabed mangima.
ineno ka weche thoth piny ru gi mage, ineno ka piny ru to winjo weche mag masira mar ndara marach motimore apaya ma Nakuru kochomo Eldoret ma dhano ma kwan gi dirom 10 jowito ngimagi kendo adwa kwayo gi mos makende ne familia mowito jogi. Bende akawo thuolo ni mar kwayo hawi maber ne nyithindo duto matimo penj mar klas 12 kata machako penj mar klas 12 okinyi ma kawuono. Kwayo ne gi hawi mar Nyasaye e sikunde te kaparo ni ka Arawi e skul mar Gotrateng, skul mar Misambi secondary school to skunde mamoko bende skul mar Agoro Sare, skunde mathoth mondo mi Nyasaye otelnegi mana kaka nchano wawacho juma mokalo ni wendo ng'ao e thuolo mitimie penj ni en thuolo mar horuok Victor nikech en thuolo mag gik mang'eny ma richo bende timore. Koro wakwayo nyithindo jonyuol bende e sama penj ma kama timore to mondo mi nyithindo bed gi horuok. Kitieko penj tichak idok mana dala yweyo kuom jogo matimo penj ka dala, to nyithindo mantiere e skul bende ma ok en kinde mar mor kata kinde mar wuok oko mar skul minyalo dhi ipo kama masira moro ma samoro nyalo maki yo moko winjore. Sini Oyaure VOJ. Nyasaye orito. Gima notimore siani ok odwa penjore. Penjo duoko ne tama yudo nyaka kawuono. Wana mi jo piny chieng' moro achiel. Siaya ka baba. Wabiro siaya. Koro gibiro yudo duoko ka wachopo. Erokamano. Igni ariyo strong. Maber. Erokamano. Kendo waduoko ne Nyasaye erokamano malich ahinya. To ahinya to joneno mago. In fact, ma idweno. Ma idweni. Okay, dwe mar 9 nonyuolo Ramogi FM higni 20 mokalo. Wapingo wabiro dok ir joneno magwa gi jowinjo magwa gi report wa mar higni 2 to wakwayo ni ka wachopo to girwakwa maber. Erokamano. Mabende gima rach ne bisebedo kiluwo? VOJ yiena monda wachiem na kama gavana utiko godo ni wakwayo hawi maber na nyithindo duto e Kenya mangima masani koro dhi timo penj gi mar klas 12. Ng'enyne kisetieko penj mar klas 12 to gimoro jadonje pachi kiwe ni koro initieko sikul. Koro nitie kaka kiwuothe koro gweng' ting'anjo. Nitie kaka koro iloso gi ji. Ahinya to ka nitie jopuonj mane puonji mane ok rieri godo ahinya. To nitie kaka idwaga ni los kodgi. Tadwa paro ne nyithindo kata sani ang'e ni gisechako penjo gi winjwa, wang'e ni wache giang' no chopnegi. Ni ma en nokang' machielo. Okay. Nitiere okenge mang'eny mbele ka ma kaber to pod gibro dhiye. Wan en mna mar jiwogi ni giti matek gigo duto magisesomo higni 12 nikech ng'eni penje mar form 4 ken mna gigo mupuonji e higni 4 manine secondary kende. Moko bende wuokie e primary ka nikech ing'iyi ni to higni 12 misesomogi ang'o miseng'eyo. So en mna mar jiwogi ni mondo gimed keto kinda to gimed ketie Nyasaye mbele. Kapok ichako penjo moro amora kichiewo gokinyi tilamo Nyasaye nikech Nyasaye bro teloni, Nyasaye bro yawoni yo nikech Nyasaye ni en e wuon gik moko te. Kokikete mbele segige duto mitimo to nyalo bedo kayiem. Koro kopogore gi bedo ni gitiyo matek to gimede lamo. Bro dhi kodgi maber. Gik mabeyo mapani ok nasebedo kaluwo but na neno kotimore maber VOJ. Inyalo paro apani jumbe 2 mokalo e chenro marwa mar kaka waneneni. Ne nitie ywak to kendo nwawacho ahinya weche mag arita mag nam lolwe. To ne wapenjo ni to higni karibu 2 nochuog kambi mar Kenya Coast Guard Mbita. Tang'ome pod bedie ni nitiere rochruok mar arita ka jolupo odhi e nam to gibedo gi kiawa mang'eny. Nyomora matek mokalo kana winjo ka jagoro mongirore e migawo mar arita PS Raymond Omolo olando ni koro gidhi chuogo
kambi mar Kenya Coast Guards Mfangano to gi moro Homa Bay to gi dho wedhe mamoko nikech mane manwa wacho ni kapo ni Kenya Coast Guards nitiere adiera to dwarore ni gine makoro gi patrol nam maging'e kuma tong' Kenya nitie maka gineno ka jolupo mag Kenya dwa temo ka gima dhi kalo to gono oyo kacha koro libamba kikuchopie kanyo nikech mane tijgi so nyomora matek mokalo kana winjo kolando sama nye gine arambe ka Kimba Secondary School arambe mabende nyodhi maber kabisa erokamano ne osiepwa Silas janam mano huko kuom gima no otime sikul mano some to kende kwayo ni ji mang'eny kani somo kamoro dogie school mondo ing'e ni to sikul no chalo nade to gi gweth ma Nyasaye omi godo ing'e ni onge gweth malich maloyo gweth mar osiepe dogie gosiepe ni mokari adek to ng'e ni to sikundwa ni kata ka en test tube munyewe laboratory kata ka en desk mujiwo godo sikul kata ka en otanda munyewe sikul bende bedi gino maber kabisa erokamano yoro weche mag somo no amba go erokamano ne engineer Alex Wasonga Gor yes engineer Binyeni Garambe yes Binyeni Garambe mar konyo nyithindo ma dhi e sikunde mopogore opogore chakiga manyien erokamano nya wada mana mo Kenya kwa mgajwang nyakora mgajwang ma en cheno makaka wanene Freda pan na se mi thuolo mi wacho maber gi marachni tuye kikwil kodi kamana erokamano apani modong wabiro mana goyo kwadhi erokamano ma wiye nye wan gi wendo ka ondala ngwen weche no bedo mang'eny ndi to wendo ka ger kiragi nyomiyo weche mosebedo ka wachore State House gikone koro ne gimoro machielo chako timore ma ji goye mbaka nyaka wuono jatend Azimio Raila Odinga noyudo thuolo mar donjo State House macha no doko limbe mare mokwongo nyaka ne obed gi yiero higa mokalo koso namo mana maji neno bonye wachang'o wacho ni mana maji neno nikech ing'eyo VOJ kanye picho wuok ni jatend kweth mar Azimio to mabende ogai mar party mar ODM mose wacho ni pok giyango jatend piny Kenya William Ruto kaka jalno mano yiere yo maratiro karibu higa chiel gi bathe nyaka ne wae yiero to gi jatend kweth manok Pio Wandai mabende osechung' kar tiende ni gin William Ruto ok giyango kaka jatend piny Kenya bedo ni nye gichopo kanyo nyomiyo mbaka nyaka gore ni to kendo obedo nang'o mbaka nyaka penjo bende nyaka penjore ni to ng'ama no oluongogi manya gidhi kuro kata bed ni wacho ni wendo jariwoga wichi sama wendo ni e dala to kata bed nunu gwandoru to koro iuma to king'iye yor siasa en ni nyaki penjri ni to kara ng'ama nyogwelogi mokwongo kuma nyagi dhieni to ka ok giyango jatend piny Kenya William Ruto kendo kisungu moro wachoga ni we do not recognize him as the occupant of the State House to chopo mane gichopo kanyo no nyisi ni samoro gin bende nitie kaka koro chunye gi koro gidok chien ochako tur nikech ing'eni Fred no wacho ni deri kosedhi kalang'o to lao tek nikech kata mna yip bende samoro kinyal yudo kata mna kumo puke wena kapo no yange nyalo bedo matek koro chalo ka gima gibende chuny gi osegore ni oyo osetimore nikech higa chiel bor VOJ to bende kaka waneno kaka Kenya dhine mondo jogi ne yie ni gidhi bet piny weche mag bipartisan talks kata miluongo National Dialogue Committee mitelo negi Kalonzo Musyoka to gi Kimani Ichung'wa nyisi ni nitiere dok chien nikech gimomiyo ne gibet kodgi ne giwing'e gi chunygi maber ni nitiere ng'ato motelo to ng'amotelo ni noyieri mochamo muma mokbetie kom koro mondo walos kode kata bede ni johera watu wawacho ne gino kwa yange lakini nitie kaka wabende wang'eyo ni ene ang'owa ene jatend piny emomiyo bedo ni jatend Azimio Raila Odinga to go Pio Wandai to gi jotelo mamoko mag Azimio manyeni kuro nyeni e State House bende chako nyiso johera maggi gimoro mwasiko wacho kaka ni siasa ni oken wasigu inyalo bedo ni niyo endere nikech jatendi kata ng'ano mihero miluwe yore mag siasa
wacho ni gimoro lakini gimotimo to pogore gi gimowacho ni nikech didi mwase koni iyudo ka jasiasa no mako chung matek malich motegno to ka piny mudho donja ne to kidhi sidas mana toke waka gintiere gi madho chae kata chae chupa achiel gi riwo ma jon jawuoth ni koro gikete aketa to girewo gipoge gitone to gigombaka to ginyiero kidhi e od bura kidhi e cafeteria kuma gibetie godhiambo kata sama pod giweche thimore tiyudo ka gibet gigombaka ma gijakore bat to ito kucha timako beti ng'ani okwadwa ng'ani okwa support mana kaka pichni gi koro ng'iso en mana mor aneno ka Mheshimiwa Opiyo Wandayi liso gimoro nitiere moro ma ng'ato noketo ka Opiyo Wandayi sama en siato ipake ni intellectual yuomo gimoro ma koro wang'e momiyo kotuomo gimoro ng'isi ni en mor kata gin kuro gi mor nikech giriwore achiel gin jo Kenya koro jogo ma bende jogi ma wafuasi mag gi moherogi kikimak kuot ne mujumbe moro ni nikech iwacho ni siji no dhi State House to koro ni koro iluonge na ndhoga nikech inyalo penjo ni to koro jo Azimio manye ni State House gi tend Azimio manye ni State House gi gin bende gin ndhoga koso gin to ne gidhi adhia wendo tichaki penjere ni to kara State House ni ka ng'ato dhi ng'ama luongo ji ng'ama gwelo ji madhi kuro so japiny onego bed ni iketo mahino ahinya mari e telo maber maloko ngimani iketo mahino mari ahinya e gigo min interact godo gik mituomori godo machiegni tok ni siasa matimore Nairobi kori mako matek ma in ka indala to ni ng'ano kwadwa ka MP mokidwa chope liel to kori kasem na giui no kwadwari nikech bro bedo matek ka koro Opiyo Wandayi odhi Ugunja to bet gi jogo to ng'ato penje ni to kucha nyiewo miango mani konwa ni jok manodhi kucha kandhoga inyew yeni bro chune ni nyako explain negi kaka ne gichopo kuro to gima ne gidhi omo to bende nyalo chuno gi mondo gibeni kata ng'ano no kwa moso wan ng'ano ne wadhi kuro to kwa neno lakini picha to timo ang'o nyiso gi mopogore so emomiyo siasa kae bende Kenya osegwatwa malach kit siasa wopogore gi siasa man watimo 1992 manitimo 1988 97 girigo so piny oselore ka siasa nitiere to bed pogruok mar paro tok pogruok mar gigo matindo tindo makore miyo ni ng'ati luongo na ndhoga ng'ani luongo nang'o ng'ani koro in kichung tidwane yanye nikech no timo gimopogore gi gimitimo ang'o gimiparo gocha nikech chopo kamoro kaka koro no chopo makoro Wandayi to gi Raila to gi joma moko nye gine State House ito japinyi penjo mnani kion kendo nye makodha kana neno ka ng'ato konio ni jo Azimio go gin kinge manyo luongo gi ni gin no koluonge gi tend piny mar Kenya to na penjo ng'ata achiel group moro wantie ni to kinge wuon kar jot manye jogi nitie ni in ka koro VOJ kaka koro jagwelo waga wabiro to wagombaka gi jaduong' dalacha ni kora bende abukra to kase chopo kisegwela takone Fred bia ibi oktimare ine wuon welo ine migwelo jogo mitimo ang'o midwa nodi to nikech bende piny Kenya en piny mosego atwa malach pogruok mar siasa kinde duto okong'iso ni wapogore kaka oganda wan joka ng'ata achiel to kendo gino nyo ber maber ko nikech neno ka koro iwacho ni tend piny Kenya nye nitie twech achiel to mano ema bedie maber ko oganda duto ni kanyakla to weche dhi maber to ngima dhi maber nikech koko chuni Fred to kitimo ang'o kilos emomiyo ni neno ko chuno je emomiyo pichni go kuom ji duto manyo dhi State House ma kende mo orengo ne magi pichni kende manye ji oshare mang'eny an gi ji mang'eny mang'eyo manye ni kuro to gin gigolo na pichni gi alunda an nyewa be nyewa antie to ono ko chuno emomiyo magi go kwa losie ma ema nyochuno erokamano kapok amiyo Fred thuolo
Kingi no biro tieko ndalo 4. Bentie ber moro mane okelo na Kenya mopogore kod neno ni jotelo ariyo ma ok modre pigi kuom thuolo machielo nyorado State House. Ang'e ne giseromo e liend Mukami kane gidhi pako Gor Mahia gi FC Leopards giseromo. To kata kamano kama ni romo e State House ni en kama yiedhi. Ber mar biro mar ja King Charlie ken no kuna no kik waluongo ni King Charles. Waluongo ni King Charlie. Koro ber mar biro mar King Charlie Kenya ka to awacho ni en mna nyadhi. Nikech ing'e ni king'iyo piny mar Uingereza gigo duto mitimo ng'enyne kata kony ma Kenya yudo wuokie executive motelne gi prime minister. So biro mar King kamano en nyadhi moro manitie to gi jolo kuma ne nitiere be ni kwayo Kenya moro ne nitiere ne piny Uingereza koro ojola ni kucha to na dhi to na gin gi kwayo machalo kama koro ne uru kaka dutim ang'owa dutimgi but chutho to en nyadhi nikech en nyaka no bed king apa ni dweche karibu 5-6 Kenya e piny Commonwealth mano okuongo limo mano en nyadhi malich ahinya ne oganda ma jo Kenya nikech nitie pinje mang'eny nitie pinje moko ma pod ginie wakoloni to nyokodhi to bende nitie pinje mang'eny mamoko onge kita Afrika ka to nyokodhi to nyo yiero ni mondo bi e pinywa mar Kenya ka kedno yiero dhi kata New Zealand kata Australia mago jodhi lakini Kenya ka biro neno nitie nyadhi mang'eny to bende kaka wasewacho pile ni nitiere orea moro ma jatend piny Kenya William Ruto dwano bedie king'iyo tudruok mag pinje maoko mano bende nyo mede nikech inyalo paro kaka nyoloso kane gene UN General Assembly ma bende ja Kingi kanye chiwo twak mare bende nyo lieko gigo moko manowacho kucha so ena nyadhi manitie to kimaendeleo kidongruok to piny mar Uingereza mna dweche 2 mokalo ne nitiere chenro mag dongruok mang'eny mane gigole hola mang'eny ma Kenya makata gimoro midwa los Nairobi kama iluongo ni Railway City ma kuma railways nitiere sani to gi kuonde kaka Landimawe to gibiro kuma neno evangelism nitiere ni idwa loke city moro malich ahinya mano gine magigole pesa bilion ture mang'eny makata pani jatend piny William Ruto dwe mar 8 ne ni kuro mar yawo Kanya Yanga so magi gik mosebedo katimo bat mar biro jo Kingi ni to gini karero ne yawe pile kech uru be no yawe ndalo moko ivyo jay nase koni ni chieng' moro abro terie course Kenya School of Government to course ni bro konyi ng'eyo gigo ma sirikal timo nitie commissioning nitie launching mago gik mopogore Ouru gima notimo kinde cha ne gi commission to gi ground break koro manye Ruto dhiecha to koro nye gidhi yawa Yanga gedo so magi gik mopogore ki abro ka sirikal tiyo erokamano abro teri Kenya School of Government ibro nagolo na gimoro matin mana mar fair kende kwadhi kabete erokamano Fred Kingi obiro chal ka gima sigu mar siasa moro manyo nitie cha ne chal ka gima oyo e handbrake matin jatend Azimio Raila Odinga omosore gi Kingi ji nyiero State House ne neno ka gima lwasi maber gi was missing in action Victor kapok adonje e kar siasa to Yamed achak gi kar limbe mar Kingi ni ipenjo ni to konyowa gang'o an gi kaka nene onge gima ne biro mar Kingi okonywago Fred ing'eno chuni mo milose mane mo miyo wacho makadi poni no okonyowa to samoro no okonyowa ni no miyo William Ruto obedo Kenya ka kuom thuolo mar wik achiel moko dhi oko masa mora pani kane oromo omose ni to gimoko ne wache mbui kacha ni ngeni William ne kone wana ni idek matin to diro ka idek matin de yudo ka wuok lakini kata kamano jalop na ni oko no miyo bedo nekech Victor ok ni e yo marach lakini kwa ng'iyo setup mar kom Kingi
to kom Kingi en ng'at ma inyalo pim gi ker mar Luo. En head mar wacho ni en head of state, en head mar government. Head mar government king'iyo kaka constitution mar piny Ingereza en prime minister. Koro en ng'at ma kobiro ka to nyalo loso agreement moko kata weche mag ohala kata weche monego bed ni nderni gi gik mamoko timore en prime minister. Koro kaka gitiyo gi prime minister ni prime minister head mar government. Koro kom Kingi ni gi dongere wacho ni en ceremonial. En ng'at mantiere. Koro ichalo gi kaka ng'at mawacho ni ker mar Luo masani odhi e piny Uganda. Koro en kodhi kuno to dhi mana ka jalimbe. Koro Kingi mar piny Ingereza ni biro nani kopogore gi nyadhi ma JB osewacho. Onge gima chielo ber moro mane obiro. Apani no obiro limbe nikech odhi Karura kucho gi kuonde mamoko. Duogo neno kaka jorotenge gi pod roteng' adier. Jok mane gitelo negi. But ber minyalo wach ni gino no biro kopogore bende gi samoro ni international media nyo ng'iyo kata nyo rango Kenya kaluwore gi nyadhi ma en godo. Tadier mantiere ni komar Kingi ni king'iyo kata mana piny Ingereza mbaka masani gore e pinje jowagunda go no ochalo gima mbi mayande ne en godo sani koro dok chien ma kata jowagunda go kata jo Ingereza go be sani go mbaka ni to bende wadich gi komar Kingi ni adier e century ma wantiere sani. Ndadhu mare gi pek mare manen godo cha sani dok piny. Ma king'iyo bang' tho mar Queen mbaka nogore mang'eny bang' tho mar Malkia manchane otimore hapa ni higa mokalo kok aligane. Mbaka nyog en higa mokalo mbaka ncha gore mang'eny to be wadich gi kom mar Kingi ni. Nikech king'iyo en gimi wacho ni o symbolize kit telo ma ndalo ne osekalo. Kit telo ma king'iyo piny masani to koro chalo gima dhi nikech ndalo mane Kingi ne waonge gi weche mag demokrasia. Koro ne en achiel mar unity. Ne en alternative mar demokrasia. To kawuono king'iyo tido ka oken kaka nonego bedi. Mar ariyo, limbe ne ni nyeo paro ne jo Kenya gik mang'eny. Achiel gin thagruok mane jo Kenya no kalo e lwet jo wagunda pachoka. Mak mana ni katodoko ni riwruoge mopogore nyaka ker pachoka. Ncha ne wageno ni nyodhi kwayo ng'uono kuom sandruok mane jorochere osando godo jorotenge pachoka. Ndalo mane jo Kenya kedo ne uhuru. To bende ing'eyo ni jorotenge mang'eny ma pachoka nowito ngimagi e lweny mar ariyo mar piny mangima. To gi lweny mokwongo. Achiel kuom kwerega ne owito ngimane e Second World War. Ma ok oduogo. Koro nwaparo ni maching'e ni ne lweny mane chune ji mondo dhiye. Ne ok ni chuna ji ng'iyo ng'at ma samoro koyud ka gineno koyud ka bade dongo ka wud mwalimu kama. Kwani ni kora nana ochalo. Inok do yi. Koro in gi moko nyima no nyuoli modeko. Dine nyuoli ndalo cha. Dino kawe. Dikora jama uma. Endino this ginene endino the. Koro no wageno ni odhi kwa ng'uono mak mana ni king'iyo kaka no wuoyo. Kizungu ne wacho ni en very cautious. Ne okodwa admit liability. Nye okowuok okokwayo ng'uono na dier nwa sando ne okaw kwere ne odhi kocha. Koro wakaw ting. Ni winjo ka gino ombeke mana mayom. Ombeke mana mayom. Emomi iwinjo kana chako nika wacho ni no chalo ng'ama oduogo yudo ka jorotenge be pod gin jorotenge adier. To bende ginyalo telo negi giwegi. Kora paro ni onge nyadhi. Obiro lemo gunda. Onge pek malicha ahinya mwanyalo wacho ni gini ne obiro nwa godo. Kingi ne nie limbe. Ne na tourist. Anyalo wacho gi dongere. Emomiyo dhi oneno for Jesus kucho jomage madhi kuno. Okwelo moa oko mabiro neno gik man Kenya. Odhi oneno ewi limbe ne no o inspire gimino ni confidence ne weche mag tourism mar Kenya. Ka Kingi mar piny Ingereza ne nyalo biro. Matiende Kenya is a safe haven. Biro daro manok kende bang' piny China gol advisory.
Magi e paro manyaka wagole wiwa Victor. Wach moro ni ng'ato pod odhi obeti noneno ni en kingi momi ineno ka dhano pod luwe pod ineno ka pod wan gi paro moro mane ni kumo ni odiero ne en ng'ama lich. Ndalo mane watindo ka jarachar chieng' moro biro karuta kata chieng' chiro kata inene mana uyugis tineno ka nyithindo te lokore ng'iye. Ne waneno ka jarachar ne ng'at ma superior. Chuech malich ahinya. Somo gi lony masani omiyo waneno ni kare dhano en dhano. Waromre. Makingi maduong' malich en mana Nyasaye. To Governor, we apogra kodi matin. Sami wacho ni biro mar kingi onge confidence mora mo inspire wecho mag tourism. Adwa koni de kedhe piny mar Uingereza. Nitie ji ma pod chulo dhi neno kuma kingi ni odake, Buckingham Palace. To gin kode kono. Nino biro Kenya ka nitiere kweth mang'eny mibiro yudo mana ka dhano idho ndege achiel mopong' ni gibiro neno Kenya ka Fort Jesus kata kanye ginene picha kamoro manomulo ni gidwa dhi mulo gibende kanyo gitimo ang'o gibende nitiere sekta mar pinyno ma pod ng'iyo royal family ni malich ahinya ma kamoro amora modhiye to tok kose akuro nyaka gibede. So anto an gi chir ni wechewa mag limbe boro dhi maber. Nitiere ndalo mabiro ka mwabro yudo ka nitie ji mang'eny mabiro kowuok Australia, mabiro kowuok New Zealand giri, mabiro mnane na ng'owa. Ibro do kata hotel maponi kanyo no ninde hotel. Hotel manyo ninde. Makori ka kani monde nind kuma ne kingi oninde. To mna milion achiel to nitie jogo mabro chulo. So mago nitie mago timore. Par mna kan Obama biro Kenya. Nitie ji manowuok America mang'eny gi pinje mamoko. Manoluwe mna ni biro ni to Obama no dhi kanyo, Obama no nindo kanyo. Nikech mano e morgi, mane momiyo gitimo ang'o gin gidak. Nikech giluwo weche mag royal family go kabisa. To sama gibiro to donge giwe gimoro kara mana tuk manyore ko gocho Mombasa cha jomoko bro laro ide maber malich abede kama kingi no bete jo an kan won tuk no to koro becha ni mna malo ayie kodi kanyo JB ni kuom weche mag limbe kuom weche mag limbe to konyal tamore nitiere confidence manyo kelo nikech inyalo paro ni juma mokalo cha bekingi mar Belgium neni pacho ka manyo dhi nyaka Kisumu no dhi mana ni gima Queen Malaika ma Netherlands nentiere manyo wuotho koro gigiteto kelo confidence ni piny Kenya we kun mani sabori tedo gi weche mag njore ni njore ng'eny gi gik mamoko go makanyo to no dwa konyo ae mana ni gima temo wacho ni paro moro mane ntiere igni mokalo ni kingi ne ng'at ma luwo tok Nyasaye mani masani koro onge kibire weche mag siasa Victor nekech sa gwewie aparo ni gima nyo timore kama be achaka pogora gi JBN ni limbe mar Jakom State House mana kaka JB wache mana kaka JB wache mondi en gima nyo otemo kelo picha moro maber ne piny Kenya notemo kelo picha maber ne piny Kenya mak mana nitie be joma nowe koe nitie joma nowe gi koyo ma jogi oparo ni to motimore ni ang'o madhi mbele dipo ni kare nitiere conversation madhi mbele nekech Victor mondo mi Jakom ne yudre State House kata mondo mi nyodhi wawacho ga pile ni siasa onge gima timore apoya gigi te gin gik mochan to king'iyo chieng' mane ilande biro mar kingi pacho ka kapok olandi biro mar kingi Jakom nyo olim gi jambetre mar piny Ingereza machalo gima nomiye briefing kapod ok oland gini publicly ni kingi biro koro miyo kingi to ne ok nyal donjo e dondruok ma pacho ka kingi ka biro kata wendo ka biro wendo makoro romo ka rang'iny mar kingi yuaruok kuma pacho go samoro ne ok onyal donje en koro ko biro to yudu kaka un
okodwa ng'e ng'ama rach, okodwa ng'e ng'ama nokwalo ombuch ng'a, okodwa ng'e ng'at malawo dher ng'a, en nobiro mondo mi oyudu kama untiere ni. Mak mana ni bedo jakom ka no dhi State House no, kama JB wache ni nitiere jok moko manotelo. Manotelo. Mak mana ni joka kora paro ni ma esa ma onego beni koro gidhiye, nikech ne gidwa dhi awiye. Me wacho ni dhi to ber. Dhi to ber. Yes. Emarach. Ng'ama okwongo dhi ni ema no okwongo dhi. To king'iyo picha cha Victor, tibiro neno ka nitiere gima nya miyo penjruok moro biro, nikech king'iyo William, kech ing'e ni e siasa ka wang'iyo maybe Bob director nyalo nyisowa video ma jakom yogore gi Kingi Chali mar adek mar piny Ingereza. Yes. Mano pia wandaye gi jakom Raila Odinga, jagoro maduong' mar UDA gi jatend migao ma tourism ni kanyo. Ineno William, king'iyo kanyo to ineno body language margi, ma bang'e ibiro neno ka William ogo bath jakom kamae, ogo oteno obgei. Nikech chakgi ma William ne lure gi Kingi, to siemore Kingi ni mang'ane. Yes. Okene wuono welo, okene no mo introduce gi. Protocol dictate kamano. To ineno ka sama William ochopo kacha, to jakom ochungo kama obede mondo dhi orome Kingi, mondo William omiye introduction. Matine ong'e, to kineno ka Kingi okodhi kama ne jakom obetie. Ineno ka giromo ka Kingi pod ok obet. Matieni kopogore gi William, to ne en nyadhi mane wuok ni kopogore gi William pacho ka, to nitiere jatelo mar ariyo. Ma onyise ni bas koro otoyo cha neno. Koro jatelo cha. Koro king'iyo body language margi, to ni neno ka nitiere tudruok makare e kind William to gi jakom. E kinde duto maromo aina gitimore, wang'iyo ga gima ok wachnwa. Gima ok wachnwa e wach koro. Yes, gima ok wachnwa no e wach. Iwache gi dongere ni non-verbal communication. Kech neno ka William sama koro neno Kingi, Jacob jakom no neno ka entiere kendo nyiero. Obuonjo. Oyaro bade kama. Oyaro bade kama. Yaro bade kama no tieno chalo ng'ama umo jakom, ni nitiere kaka wan wang' achiel. Ineno? Kendo ineno ka omor godo, makineno sama Kingi okomo samosa jakom to dhi, ochungi moro dakika moko. Ochung' minyiriro moko bang' jako bade. Giparo gondalo. Giparo gondalo. Mochalo ng'ama moso ng'ama ong'eyo. To mamoko ka ting'eni no mosa e dho kako okalo. Kaka omosa to dhi. To kogi kum jakom, to chung' jakom wuotho biro okawa tuwa kama obetie, obiro koro giromo gi e diere. Koko jako bade, ka itiwinjo ko chalo gima isi ni kari intie. Iwinjo. Koro kari yudori. Koro ochalo bas, itimo maber kuom biro. Koro Kingi ne ok nyal donje gwandruok mapacho ka. Mar ariyo, mana kaka JB wache, wawacho ka pile. Ni josiasa te madhi State House gima ok dhi gimantie. Gima nyaka japiny ng'e ni josiasa chalre. Gi joka ng'ato achiel. Gi joka ng'ato. Ma wawacho ka pile. Emomiyo wawacho ni gino kik ikete agogi. Gino kik ikete chunyi. Inyalo mana lieri agoge. Nitie joma ne onindo ok otero bang' jakom dhi State House. Ma giwe to koro jakom oketho gini. Nitie jomoko nowacho ni asekire joga beda kicha. Adire rot mora ma onyalo ronyo godo State House. Ok donji. To kane gipo ji mang'eny no poko neno jakom State House. Mak mana ni gimichaki penjuri mabende wasewacho ka gi JB. Ni kwan mantiere nyotieki sama jakom noromo gi William Mombasa. Kane jatend piny Nigeria machon, Olusegun Obasanjo, noketo ji ariyo gimoromo. Koro mamoko gite, to mana Mbaka, nyaka man Bomas kate. Ji ne penjore ni to nitiere winjruok, jakom dhi tiyo gi William. Gima dhi mbele mantiere ka eni weche te magikoro koda giromo, koda jakom moko dhi State House. Mana kaka JB wacho ni mae to samoro nyalo bedo ni romo manone elela. But rombe ng'eny, nitie rombe madhi mbele, josiasa romo e tok pasia mang'eny. Erokamano. Penjo achiel kende kapok odhi agenda moro machielo. Romo ni ma State House nogonyo jood bura mag ODM ma osebedo ko ochung' kara gi party ma osebedo ka dhi State House. Keto ODM kama tek. Ok ni gonyo jood burago nikech ing'eni jood ODM to pod bro go korgi. But keto gi kama tek. Nikech bro penjo ni to ka
ot manu kwero wa ni kik wadhiye tema koro tema ng'owa yudwe koro wan nyithindo to kara koro ang'o mitamo wadhi ineno nikech VOJ nyalo paro ka utindo to nitie udi moko ma bende ni kwere ni kan odi ng'ane gi kidhiye mano ne nitie ma bende ko winji ni no ne ni kifore kanyo to bende mna del nikech samore wacho ni nitie kaka jogo gin to akoro joma no kwere ni kidhiye ma chakoro ne ni kacha keto gi kama tek nikech japiny dwa ng'eyo ni to kanu tamoru ni ng'ane kik wayange ang'o mano otero to kata kuwacho ni koro ni kiny no luongo mondo udhi utemang'owa umose utemang'o kanyo kende manyo dhiye ng'at achiel kuom jahera mag Raila Odinga moro no penja ni to kata Uhuru Gardens ok na gidhi gi mosie nikech Uhuru Gardens ok en kar jot jatend piny no penja ni to kata Kariako nye wawinjo no dhi Kariako dhi Mama Lucy dak ne gidhi rado kode kuro no chuna ni nyaka girado kode State House nikech owinjo malit ni nokone gi ni ng'ani okwayango ng'ani ok jatend piny mwati mang'owa manyaka wabed ni koro ni ene mwanini to koro ni kam idhi rade gi kingini to mna kuma ng'ani odake headquarter mare mopenjo ni to donge kata kambetre kuma mbetre mar British High Commission nyicha nitie budho moluonge ji dak jakom gere nyedhi kuro mondo kure magi mose no chuna nyaka gidhi State House koso jogi nonego bene lando gini kapok gidhi State House ni ogwelwa e gago nikech kinge nitie nikech joka ne gikone gini nokolando to Victor kama nitiere mbaka moro muma kae kisomo Luka 7:39 miyo moro ma ne timo timbe mag ndhaga chode mane Yesu nowacho ni ka dipo nitie ng'ata ng'ana pok otimo richo kwany kidi goya Nyasa Maria do bende en gima utemo pimo godo mbaka mar State House ni koso nano ang'o bed no chalo gi mano ang'o bed no chalo gi mano nikech adiera makende VOJ en ni nitiere jogo momako chung' mar ODM ne matek ni gin ok giyango jatend piny makata romo kode kata mnadhi kamoro amora ma entie gin ginene richo nikech nokonegi ni wan nokonwa ni wan kaka jopati kendo giluongore ni jopati ok wayango William Ruto kaka jatend piny Kenya to koro William Ruto mok wayango kaka jatend piny Kenya ni to kar jot mare log tich mare ema koro joma nokono no ok wayange ni timang'owa nyone kata bed mnani nye en gima kisungu luongo ni a very noble and state-like visit manye gidhiye to pach johera gi bro dwaro en mnani ok gibi pimo ne gi but bro dwaro ni gipim ne jogi ni to ne gichopo kuro nade ang'o manyomo no gitima ang'o rado gi ng'ani Kariako rado gi ng'ani Uhuru Garden National Library kama nyo dhiye Karura kuma no dhi pidhe yien rado kode ni kamoro nitie ni Nairobi Street Kitchen kuma nyo dhi ng'ie weche jo entrepreneurs ang'ango ne nitie kuonde mang'eny mane romo ni nyalo timre ang'o miyo nye girado State House kende johera margi bro bedo gi penjo no to kendo bro penjo gi kabisa nikech thoth ne jo mbetre gi jodongo ma wuok oko mar Kenya mabiro samoro dhi nyaka Capitol Hill romo gi jakom moko bende lime ode makare okay Fred Victor mapio kar log tich maduong' mar piny moramora tahinya piny mar Kenya en State House ng'at man gi teko mar dak modak kama kom ker nitie en State House koro ng'at ma samoro nyalo bedo gi paro moro ni kingi ema no orwako jakom State House mano ng'ato manindo mano paro maonge mano samoro paro ma ji ore godo ajiwa idwa temo golo go nikech king'iyo kama ne giromeni ne gine gimiluongo ni banquet e banquet ni mae en nyasi mar jatend piny ma odhialo godo wendo ne koro mana kaka JB chako kawacho ni iluongowa e dala par jaduong' mchaka to senior J ubiro gi seniority mare kaeto Ogweno bendo biro
to ng'ato ok nyalo wacho ni ng'eyo ni ogweno to Victor ne ok oluongo en obiro mana nekech mana JB motimo ang'o emoluonge kanyo nikech Victor banquet ma iluonge welo ma idewo ma emomiyo Kingi ne ok nyal dhi romo gi jakom Capitol Hill kata British High Commission residence mare nikech kacha koro oseduok viwango cha piny ka jakom dhi kama British High Commissioner odakie mano tieni koro gicho osedok piny kama ne ji rome level mar mesa man malo ne State House mano era ng'eny ma malo mogik ma kata mana Kingi ni kasa ma welo gi odhi to ineno ga kata mana jakom kata mana US president kasa ma jogi odhi e meetings mag unga ka gima moko te tineno ka oluongo jotend Africa gi gibedo godo e mesa kata mesa mar Queen koluongi e England kucho tiende ni un jo mideo koro jakom kaka achiel kuom jok mideo pacho ka mesa mano nyalo bedie mapek mogik ne en mana State House ma ok onyalo wacho ne ker kata Kingi ni State House to kabiro kod ji biro neno na biro aromo gi bwana cha to bende ng'at mane nyaka chiw approval makano odagi ni jakom ok bi State House ne en president ne en William Ruto mi neno ka bang William Ruto kose wuoyo osechiwo president speech mare ji oamale kom nyaka Kingi bende nyochung matieni pacho ka ng'at man gi mbi gi telo gi duto te en William Ruto to en wuon State House en wuon ot mako tamore to kibi nyise ni amba biro lakini nyaka bi gi ng'ane bedo Raila kra bedo jakom tekne nyakora Mgajwang kendo ka kuwuoyo ne jodongo pacha moro wuona ne jakom en ng'ama lich e telo mar piny Kenya ka mongo gima nyalo timore ka ok okete pachi ok wuondi pachi no wacho ni kare king'iyo kata mana meeting manyocha notimore KICC ka mar climate ma jodito te mag Africa ne nitie jakom nodonjo kucho ma kodonjo kacha to nyaka rigi ji mane ok ong'eno biro no ka ji ochako neno madongo to king'iyo kata mana meeting mar devolution manyocha ne nitiere Eldoret iga ka iga nyako dhi tiende ni en ng'at midewo nikech gima mi idewe gima mi bedo jatelo Victor era ng'iny no ni nitiere joma luwo bang'i en ng'at man gi bath piny chiegni nus koro ok inyalo igno ng'at machalo kamano kata idagi kata ok idwar jakom kata oberni kod ok oberni gima duong' mantiere ni ok en jatelo minyalo weyo ma emomiyo nyaka jotelo ma ok en jatelo tela ok en jatelo tela en jatelo ma kata mana kirni ndalo moko na ago mbaka matin gi senator moro ma oseretire ma Kajiado Mositet to maja ting'eni Masai nonyisa ni kata mana William owuon kik idhi ire kidhi racho jakom kinyise ni ine minyalo mako ne ruadh cha embo ng'eyo mbi mar bwana no mok idhi godo kiwuonde ero kamano odhiambo ka uma japuonj ni mwalimu ni e holiday kawuono asedonjo kawuono kendo winjo maler oyo wuodu ma osebedo ka ng'wenyo iti koyudi ka ibilo gimoro ka jirani kadiponi en be yude kodolore obilo gimoro kono dhogi nyalo moko to kata kamano pile wuoro ka odhi ka jirani to ikowe gi gimoro e san ma ji te nyalo bilo opogore gi nyithindo mabet piny ka jirani chiemo eka duoge lwer gi nono bedo ni wuoro dhi ka jirani okolo ne jirani ber embe mong'e gima ber gi iyi be okogiso ni jirani osaye gi gimoro ong'e gima kichamo to iyi nyalo kethore nimbe kaka jirani ni yatek ano ada nyakwara Mgajwang mano limbe mar Kingi chali mar adek manyocha utimo limbe Kenya ka nyakwara Mgajwang weche thoth ni waduogo wang'iyo ni to nyalo bedo ni kata mibadhi tinde iriyo nyaka budget ma endi banka kod dola mar budget ngiso komiti madundo mosebedo ka nyime kod kawo pajo piny Bomas of Kenya ka jomokalo chien ne ging'iyo weche mag pek mar ngima kama jolony bende ne ogolo pachgi e weche mar pek mar ngima nyalo bedo ni Kenya nalo pesa mathoth mokalo kokalo kuom osara mimedo nyadidek kete mana kama en kaka wanene
500,000 and you are our lucky winner of last week. Sumeamini sasa. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, tanto to tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama ipimoe, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Nyakorom gajuanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Bening'e ni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji, to kokinyiso ji, ng'ama biro ng'eyo onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mofwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thing ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakora magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Wake nyinga en Papa Weekend wukich kichario kichadek kichangwe kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sa pagario warom
Erokamano nyakwar Mgajwang' mbaka pod medo gore studio ka nyakwar Mgajwang' kotemo fuono weche ma opogore opogore. Jopiny bende yudo thuolo mar golo pachgi ka otenore kod weche ma bende wan go okinyi mano ma kawuono nyakwar Mgajwang'. Mae mitne kendo mae kaka wanene pile ka pile osebedo ka mulo weche mamulo ngima oganda jokanyanam kinde ka kinde. Ote pod thoth kaendi moro ka ng'isa ni maka joma oyawore dhi bedo matek ahinya mar mondo mi joma ne nie State House chieng' biro mar kingi justify ne jopiny gima ne orogi kono, kendo mae chal gima en gir siasa ma kodwa gore piny luo e piny maru. Wanaketo wang'o nyakwar Mgajwang' ni magi te biro chopo kendo biro ko oganda jo Kenya kama chalo nade. Mopogore kod mano, kaka nasewacho motelo kacha, komiti ma osebedo ka dhi nyime kod choko pach oganda Bomas of Kenya nyocha obedo kod buok makende chieng' tich ariyo mokalo chieng' bang' ka controller mar budget Margaret Nyakang'o daktari lero ni osara mag jotich mag piny owacho state officers e budget mar sirikal osebedo ka igoyo nyadidek. Owacho ni owuon osendiko ne treasury, kata kamano pod ok oyudo duoko mochwiny. Mae kaka weche no obedo nyakwar Mgajwang'. Ok wayude malong'o, wabiro tugo nugo Jay Bonyo. Okay, ojane kaka Margaret Nyakang'o noloso kalor koda weche mag budget ma igoyo ma imedo kwan pesa michamo higa ka higa ne jotich mag sirikal. Control of the budget ndiye hata idhinisha zile ambazo serikali ya serikali kuu inatumia vipi, na akazungumza kama expert. Hakuzungumza kama mimi ambavyo nazungumza sasa hivi. Alikuwa na tabulation, alikuwa na figures, extrapolations, expert opinion, na huyo mama akasema mambo ya ajabu. Kama mliangalia runinga, aliongea mpaka mimi nikamuuliza, na walikuja kukuambia nini? Akasema hadi wa sasa hajapata explanation ni kwa nini mshahara wake ambao unajulikana na umeandikwa she is a state officer, hiyo mshahara katika makadirio ya serikali national budget inaongezekwa na inawekwa 3 times. Nalipo ule wake 2 times, hiyo mshahara yake inaenda kwa wengine, sio yeye peke yake. Senior otimu mos nyakwar Mgajwang' mano Stephen Kalonzo Musyoka jatend Wiper jakanyo mar Azimio la Umoja kendo achiel kuom jokombe mar komiti ma osebedo ka choko pach oganda Bomas of Kenya kowacho gima en owuon nowinjo gi ite, jo Kenya nowinjo gi ite. Margaret Nyakang'o daktari igeni ne joma poko ubedo gi nafas mar ng'eyo documents mag sirikal gi gino ne chalo ka gima buogo gi to wan jok ma interact gi documents gi mano no ken wach mawendo no wacha gino ma waseng'eyo mwaseneno to bende mna kaka Nyakang'o no wacho no manyo duoko to poko yudo bende kaka wabende wapenjo gato duoko timre nade ok yudre. VOJ adwa duoki chien. Uhuru Kenyatta en jatend migao mar omenda. Yes. Pani en higa mar 2010 koko chiko. Ka watiyo Daily Nation wandiko weche mag ohala. To som budget. To ka wabet piny e desk to koro wang'iyo numbers gi. Tachiel kuom wandalo no niluongo ni Wachira Kang'aru. Wachira sani tiyo gi kambi maduong' mar ong'we yamo ma Safaricom. To konwa ni numbers gi ok add up. Ndalo no jatenda Washington akumu wan gi Muna Wahome gire kanyo. To wang'iyo numbers gi. To ayudo ka numbers gi ok add up. Muandiko story maniluongo ni budget error. Mano ndigi Wachira Kang'aru. Uhuru Kenyatta kano penji to nokoni mano was a typing error. E budget mar piny ngima mar piny Kenya mikolo gi ji mang'eny manitie na budget office e treasury kanyo mane tijgi mar ng'iyo ni kwano ni bendo donja diera. To nowacho ni mano was a typing error. Ni sama ni go gini chapa to ndik kwan mano koti mang'owa mano kare. Bed ni Daily Nation business desk okogo kwano gi kigin.
to ne en bilion turi. Ang'o ne dhi timore? Ji ne dhi ng'eyo. Bende no dhi bedo typing error. Dino kong'eyo. Adwa kelo kendi machiegni. Mana higni karibu 2 karibu 3. Supplementary budget. Ma treasury olando to gimotere od bura ne dhi kal. Opogore. Bende watimo story ka one citizen ka. Mago mana numbers tuwe mane ni king'ie maber to nitiere. So gimiluongo ni budgeted corruption en gima nitie. Ok en gima wendo. En gima timore. To bende kimanyo duoko to ok diyudi. Ok diyudi. VOJ kama ikakitime. Ipange budget. To nikech ong'e ni ja Kenya nani lazy. Numbers gi okwadich ga. Okodich go. To nikech ong'e ni ng'ama biro penjo gini malong'o ten mana jafwambo, to jafwambo kopenji dichiel diriyo didek to komi duoko to bende chunye olgo sigana ng'eny mapod giluwo gibiti mang'o. To kitambo chop ni Auditor General ng'eye to higni bende osekalo. So mae gima nitie, mae gima timore e sirikande duto mwasebedogo. Budgeted corruption nitie. Titime kamano mondo gol pesa. To se gol pesa ni to koro nitie jok ma ng'ato nigi mare. Ng'ato nigi pokne e pesa no. Ng'inye. To ken kata national government kata mne county. King'iyo statements mowuok kuom control of budget barupe masani ondiko ne counties. Tibrodo koni county moro nitiere ondik maber ni budget mar county assembly okonego kal milion 700 to county notero budget mar county assembly 850 gi wiye. Milion 150 ni gidwa timo nade to nitie ceiling moketi. Mano county makaluo paro. Anawacho county moro. Anang'e. Iriek. So budgeted corruption en gima official matimore e pinywa mar Kenya ka. Levels te national di county. Titime nikech kapo ni ng'ato to konene mowache to dhi adhiya. To ka ng'ato nene mopenjo to duoko bende nitie. Emomiyo wacho gani japiny nyaka beda kicha. Tahinya wan jofwambo nyaka wabeda kicha. Mondo gigi wang'iyo twagologi oko kata koro bed ni onge gimotime lakini wawacho. Imiya paro budget mar county moro kaluo mane oketo pesa malaona milion 1 mar nyiewo sanduku mag maiti. Kana penjo pok ayudo duoko nyaka wuono. Ok diyudi. To kata king'iyo VOJ chik nowacho ni official resident mar governor, deputy mare to gi county speaker nonego ger ba higa mane mogik. Chigni gini 3 mokalo. Tang'o miyo pod yudo ka nitie counties mane gi budget go. Nikech japiny tibro koni chik no kotamoa ok wanyal gero to pesa to nitie mokete budget. So gimiluongo ni budgeted corruption ni enitie. To kata mna kembe mang'eny mag ji giwegi. Nikech dhano luoro kwano. Wan kwano ni kamisi satino puonjo wa bondo primary to nok wachomre go tere. Koro kemiyo wana numbers ma en document maromo kama. Tena kwano. Ng'iyo gini matut tamo ji mang'eny. Emomiyo sirikal levels duto county gi national yude mayot mar budget figa momi kanyo total nitie. To moko mathindo ma adapt ka nikech ong'eno kibigo kwano. Koro iriyo gi kanyo. So magi manitie magi matimore. En mana ni chieng' ma ja Kenya bro jok. Mabro koni enough is enough. Eka gigi bro rumo. To kasani pod jotelo mwayiero to watere office. To waneno gi kanyaseche wa matindo. Mwalamogi mok kwergi ok penjgi. Ni governor budget nitimo kama to kitemo penjo tirakruok kodi ioro niji ipadi itamiti mang'o to magi pod bro dhi mbele. An gi penjo king'iyo katiba marwa ne kata king'iyo Public Finance Management Act gi katiba mar piny Kenya miyo bunge ting' mar
ng'iyo kaka executive tiyo. Budget making process masani opogore gi moro manyachon cha. Bunge mar piny Kenya nigi migawo maduong' ahinya. Teni kosa ni koneno ma Margaret ne site e nyim komiti ni makosa bende wan godo e bunge ka. Gini Moses Kuria ndalo moko nowacho ni shida mag budget mag Kenya ka chakore od bura. Nikech jo od bura gine ma gin gi teko. To kok gipenji penjogi. Gin ging'iyo gi sadi to gidich gine constituency gigo siasa gimanyo pes CDF gimanyo tenda ng'ama no mindaran imiyango ng'ama dwaro kama imiyango gin gi sasadi. Bunge onge gi sano mano tijgi. To nikech ok chudi to nikech gibendi koni to VOJ to idwaro to rangwecha keto ni ndara kanyo 50 million moro nitie ndara minan madhi dalani cha wang'e ni koro nitie pesa moro keto ni kanyo. Idwa dondri gi budget manadi to ndara madhi e dho dalani oket ni e gimoro. Imi paro ndalo moko e bunge kanyo mane ywak ne members mag BAC. Yes. Kane wacho ni ne giherore are kendgi giyiero mana projects madhi kuondege. Gitimo. So emomiyo kati wacho ni maendeleo yudore od bura. Ni jo od bura bede od bura kae gititiji maendeleo gionge gi sa gidichi gi gik mamoko maingo tijgi maduong' nikech kata sani budget making process no chakore dwe mar 9. Sani jopiny onego bed ni oro pachgi karomo dwe mar 1 to sketch mar budget osewuok to kendo oro keto na jopiny to jopiny ng'eyo to ng'ama di kony japiny nikech kata sami timo public participation ibed ja od bura maber to konegi ni jowadwa budget mar piny Kenya osegol ikawo pachji lose kata meeting moro gadundo tiluong budget committee mal parliament tikonegi ni ane maloso ka biuru winj joga gidwaro ndara gidwaro hospital gidwaro uketni ogitim. So budgeted corruption is an official position of the national government and the county government, aided by the various county assemblies and national assembly. Kisunga wacho mang'eny. Gima wacho kanyo en ni jotele ma wan go murem. Governor. Governor ma okorito office. Dirito office den kama taka ahinya. Bitaki bende budgeted corruption ni mieni wo e county mari. Alera kapamba. Victor, ingeni wechegi wacho gi tek to be gi yot. Kech wacho gik machalo ni welo, ni gin gik mawendo, to ok gin gik mawendo. Mana kaka iwinjo JB wacheno. Wasewache kama ng'eny. Ni corruption pachoka, mibadhi pachoka chakore gi budgeting process. Kenda paro ni higa ni achiel kuom chenro mane wabedo godo ka. En gima wasebet kwa wacho kendo wanuoyo ni mibadhi pachoka chakore to jumbe 2 mokalo kani. Kanyo chene waloso ka. Bende nyo wawacho ka ni waonge parliament, waonge wajumbe. Koro Victor king'iyo gini tiyudo ni waonge parliament to be waonge piny. We don't have a country. Wanatie mana gi kuom ng'wono mar Nyasaye. Institutions onge okti. Wanatie mana gi ng'wono mar Nyasaye. Nikech Victor king'iyo to wan gi gimiluongo ni intelligence pachoka. Intelligence ni kamoro amora. Makata mane treasury kanyo ntiere jomondiki miweni ondike kanyo kendo en jatelo en senior manager to en kanyo mar choko intelligence. Kata mane ute mag fuambo kae ntiere jofuambo ma intiwe ni en jafuambo to en ja intelligence. Ene ot kanyo kendo no kaine reporter kendo ene newsroom kanyo mobiro to ntiere kaka piny owacho chwale mobet kanyo ma intiwe ni ma is your colleague to kare ok en colleague ni. Kata di mane mbalariany tibiro weni ng'ano en lecturer kendo somo kabisa moyudo gino maber to tije wuon to ok puonjo nyithindo. En no dwaro ng'eni piny owacho nigi ite maduong' ng'eni ang'o matimore. Kidhi e treasury kanye kama koro dagi intelligence nitie. Koro gigi timore e yo miwacho mondo mi gibet budgeted corruption en tiene piny owacho mamalo mokwongo kata kapok idhi e counties oyie godo. Ma ok ni gin gik mabuogogi. Nikech onge ng'at manyalo budget
nikech king'iyo gima ne Margaret Nyakango wacho daktari, ok mana salary mare kende, en bende gini ofwenye mana ka koro fwenyo ni to king'iyo wacho ni osache e higa achiel onego bed milion maromo 7, to kong'iyo to noyudo ka ondikne milion 17 ma ng'ato nigi milion 10 e wiye e higa achiel. Kidhi ka IBC bende kamano, kidhi e commissions gi to gi mamoko bende kamano. Ma gini kende king'iyo kwan yudo ka en bilion maloyo chigni 2. To kiweyo mano, kamachielo ma bende gini ochako go e tach en projects. Nikech ka koro mato mana wi ng'at achiel, to nderni projects gi nderni mineno ni ndara moro amora mane budget ndara moro amora mane budget taparo ni kuwe ma wajumbe ng'iyo ga ahinya. Nikech kiseneno ndara ma kama oketne bilion 4 to gidwa ni mondo gikal gini. Kama miyo wacho ni waonge bunge en ma e od bura ntiere committee miluongo ni Budget and Appropriations Committee. Motelne gi Kimani Kuria kuom sani. To chien kacha wasebedo gi wajumbe mopogore. Achiel kuom gi manyocha osekumuro komno en manie komiti Kalonzo Musyoka sani. Kim. Yes, Kim. Magigi ok gik ma wendo kuome. Onego bed ni kamiti gi king'iyo kata od bura nigi staff momigi moko chuno ni mjumbe manyaka bed ka go kwano. Mae momiyo kata wajofwambo gimiyo wa tich matek mok chulwae. Nikech mondi bed gi interest midwa dhi ng'olo kwano gi en a deliberate action ni kao. To ntiere jok michulo e committees gi makonyo these committees gi jo research. Kiweyo kata mana treasury monego bed ni fwenyo negi. Kapodo kila umu kata mana mjumbe. Kamiti ni sama koro biro pedho gini to nego bed ni jok mane ntiere staff magin godo gate osekolo igigi. Matini gini ikole kidienje mopogore opogore. Kidienje mokwongo nitiere ka treasury kacha. Ere gimomiyo jokwano madongo gi ka piny owacho ok ne gini. Tieni gini ging'eyo tinyise ni mano is untouchable. Mano mwandu nga jatelo kikimul. Ka gini obiro mochako chope this Budget and Appropriation Committee. Kore kipenjo nito wajumbe gi kare ang'oga maging'iyo. Nikech kae monego bed ni mjumbe mari ofwenyo godo ni ndara makama omiya location maromo kama lakini ogoye diriyo. Kae emonego bed ni intelligence magin godo gi nyiso gi ni apisa makama ang'o momiyo oyudo omenda moloyo ma SRC oketone. To kata mana SRC owuon bende onego ng'e ni nikech SRC ema keto salaries mag jogi. Tiyudo ka salary magiketo ni ang'o momiyo ka ji dhi e budget ka tiyudo ka koro Victor oketne salary kata omenda moloyo monego bed na otimo ang'o onego bed noyudo higa ka higa. Koro king'iyo tiyudo ni mae kaka system tiyo. Matieni mae en gima opuodhi. Mae momiyo seche moko wacho ni kata mana EACC makoro oketi jadolo Oginde gi jok mamoko. Gigi gina mar neno ni corruption is being fought. Ndalo moko Pielo Lumumba nyo wacho maber ni eni office kacha mondo neno kedo gi mibadhi ok mondo ked gi mibadhi. Victor, wanyalo paro lipode mawiye mokwongo telo the first 5 years manyo gol gi Auditor General motelo machon Edward Ouko ewi national government. King'iyo lipodego to kinyal chaki gomb lipot moro. Koro dier ni to kare ere investigation ma EACC dhi timo ka ok ginyal chako gi lipot mar Auditor General. Nikech king'iyo lipot Auditor General ndalo mane neno ka ne Samatin ko wacho mibadhi mane nie national government ma bang'e no nineno ka Duale gini gi kweth ma Jubilee nochako miye siem ma nineno ka ne gidwa thiche oko office mineno ko luonge. Kaka ne otimore ne Edward Ouko. Gima dhi timore ne Nyakango en ni the next thing idhi neno ka parliament relevant giwacho gani relevant parliamentary committee dhi gwele mondo dhi odadhoge ka gima gikia gigi. Koro gimi ipando godo ga mibadhi en these committees. Committee ma wuondore ni timo nonro gi ema timo ga cover up. Koro committee ma kama ibiro winjo e jumani ka jumani pod ok orumo ni giluongo Margaret Nyakango mondo dhi o shed more light. Koro shedding more light ni ema gibiro koro gichako luongo godo
treasury head Njuguna Professor Njuguna oneguluge king bas seja winjo bang gidilungo central bank central governor kagima gigi kia koro central bank governor ni kodhi tembo kungo moso joka Njuguna bende kobiro kasto mai kama koro cover up timore koro ibiriti report mar committee ni nyisa kata report mar committee achiel mose incriminate ngata koro ka kaka wajumbe gi bende chak chiemo nikech sama jogi obiro to committee ni nitiere allowance committee ni konini ka okitimo kama to wan kodi wadhi nyengo gini elela koro ibedo ka ng'ama dhi bedo victim e gini en Margaret Nyakang to mogik Victor mae to treasury ka wanyalo ng'eyo gima timore ka KRA kuom omenda ma KRA ochoko to gima bedo declared kanyo bende dipo ni nitiere wach ni nitiere KRA nyalo wacho ni wachoko billion kata trillion adek kaka ne giwacho chien kacha ncha ne ok gichopo target maggi kuonde gi bende dipodi nekech ing'eyo ni jofwambo onge gi thuolo mar dhi nono buge KRA kapok gilando ni mae mwachoko e financial year kata mae mwachoko in the first quarter ni ere ng'at mane mawang jopiny mang'iyo nekech kacha auditor general ok donje kacha ng'ama donje gin gikwonge gilando ka giselando koka mae mikelo dipod ni nitiere moro mapek ka KRA ka kata mar Nyakang'o ni berber ka wawuok KRA to wadhi security agencies of course nitie chik mo protect ge Official Secrets Act ma ok mi wa thuolo mar ng'eyo ni to choppers mag military ge procurement process chalo nade tigeno bedo designed kamano VOJ nikech komi ne ang' ni ng'e to ji mang'eny ok bi chiemo man jok ma loko hala gi migepe miwachogo to gibro koni ni ng'enyne kioro kuot tikone ni kel kuot ni no in word document kisekete in word document minyalo timne editing kisetere in word document tikone aya koro wabro manye then in mari bro mi pesa chain tikone ni mwaore bengi no kosebiro to ne kakitimo kelno to ka koro gini okete madhara kama dongu bro penjo so weche modhi korka lweny arita kama piny nyaka ritre maber kik penjo kik penjo piny en mana penj wan nyaka gi parliamentary budget office to magi te chalo kanon koro waonge gimoro ni lwenj kedo gi mibadhi pacho ka mago mana paro moko makata ka ng'ato injo ka ndalo moko inspector general wacho ni ka nitie ng'ama oneno obila moro ka kawo pesa moro e ndara to ni dhi wachno Nyakoro Mogajwang' ibro ng'iso ni to iparo nade koloro koda weche ma bende wamulo kawuono gokinyi mopogore kod mano eni telo mar duond bura mar UDA gikone koro omiyo thuolo apisa madito ma orito bigep mag sirikal ni gin bende ratiro gin go mar dhi laro kombe ma opogore ne yiero mar kor gwenge mar duond bura mar UDA ma en gima oganda jo Kenya bende pod nyime kod golo paro mopogore Sini aje Ibonyo isebedo kilo kaka siasa mar piny Kenya rengo CEOs chairman mag state corporations and parastatals chikoro dhi yiere gi mar UDA ne onyalo dhi e pap kido bedo jakom mar party county to yiene kido bedo jagoro o yiene ma dhi keto wanade to bende olure kod dwaro maber mar public service hapa ni oken CEOs and chairman both giduto nikech ng'eni CEO mar parastatals ng'eny gi gen ibedo hired competitive so gini en mana chairman ti chairman ge mang'eny gin appointees mag jatend piny Kenya to gin appointees mag jotend migepe chalo jo siasa gin jo siasa ng'eny gi CEOs ok nyal bedo nikech kakiyiero gi nikech ng'eni mani chalo ng'ama wacho ni CEO mar Kenya Power nyalo dhi bedo jagoro mar UDA Sigowet constituency kata koro ni CEO mar Kenya Airports Authority
dhi bedo chairperson mar ODM ma Ugenya constituency. Mano Public Service Act okoyie. But chairman gi nikech gin state appointees. Gin jogo ma jatend piny yiero for a period of time. Ting'e ni gimomiyo gin UDA yienegi mondo gidhi nikech ok gin under Public Service Commission. Yes. Gin Public Service Commission ok timnegi vetting kapok oyier. Gin onge interview. Jikodoyo widi gere mwalimu ang'eno neno anyanene Nam Chumbi wacho ni tinde en celebrity. Ogo picha ahinya Nam Chumbi. Ang'eno neno Nam Chumbi kuma entie. So ng'ato ka mwalimu onge interview modhiye. Ning'iyo kalatese mage. Ni to somo nyaka kanye mondo ayiere. Gin ikoni they serve at the pleasure of the president or the appointing authority manyalo bedo jatend migawo. To ng'enyne positions ki gin ga mag mar duoko lwedo ne jatend piny. Jogo manotiyo matek e campaign. Emomiyo ineno kana thegra kodu kane William Ruto kawo kom mar Kenya to nogolo ji mano Uhuru Kenyatta oyiero karibu te. To nowacho notimo marach. Napogora kodu takoni oyo onge rach motimo. Nikech state corporations chairmen or chairpersons go serve at the pleasure of the president. So jatend piny maneno ni to Victor ni nochung' koda maber ndalo mane wago lweny. Amiye Victor gimoro. Obedie mos. Ka inyalo miye tenda kanyo to miye. Konyalo yudo trip odhi Japan omiye padiem. Oduoko godo teko ne gi pesa ne manotimo ang'o manotiyogo. So an ok ane rach moro amora. Nikech management mar state corporation itimo gi the executive mar state corporation. Manitie CEO to gi directors levels mage. Chairman gi gin mnabedo, and you see chairman gi SRC no prescribe the number of meetings maginyalo bedo godo in a year. Yes. Nikech kinde machoncha nikech gino gionge msara magichamo. Allowances emitimo ang'o emimiyogi. Ni yudo ka koro chairman uketo ni bura nitie pile pile mondo yud allowance. Kachopo end month to chairman chamo msara mang'eny moingo kata jok matimo ang'o matiyo mabiro office pile pile. Koro SRC nokoni oyo. Un edwe kubedo gi buche mang'eny tang'wen. Nikech unung'iyo mna reports to guide. Ung'iyo mna reports to guide. Day to day running. Mar gini en ang'owa. En CEO Gilange. Kama makosa dibedie e wachni en ni inyalo yudo ka koro chairperson ubedo chairman mar UDA kata mna mar ODM constituency kata mna mar region kalure gi structure mar political party to parastatal motelieni bede gi maendeleo mang'eny kaka koro mar KOP mar tudo stima mar timango onyalo nindo nyakonchiel. Mano kende makosa. To nigi bedo jogo manigi leme ofise mag siasa gi to anto kane makosa. Nikech katiba bede chapter 4 mar katiba omiyogi ratiro mar bedo jakanyo maduong' mar duond bura. Gino kotamgi. Ineno. To running mag state corporations gi most of them sani kawacho ni VOJ. Nitiere various levels matimo checks and balances. Koro kata mna influence mar chairman ni oklicha ahinya nikech CEO nyalo koni ene board secretary to koni gini watimo to adhi office attorney general to miyowa opinion ne. To adhi ka state corporation advisory board to miyowa opinion ne. So gin gibo chung to kata parliament bende timo na gi ang'owa oversight. Nikech ibro yudo ka ng'eny gi parliamentary accounts committee. Kata public accounts, public investments accounts, masani chairman Gepani Mbadi. Yes. Bende ng'iyogi. King'iyo kata NHIF sani. Shida mang'eny mar NHIF masani committee no temo en ni nitiere decisions mane gi make mane richo. Emomiyo ka in CEO matiyo maber. Ting'iyo gik matimore ne jowete nigo. Okibi yie mondo board ni ang'awa o influence negatively. So gibeda chairman. Gibeda secretary, gibeda whatever party magidwaro.
oyienegi nikech gin ng'ama ndikogi to gologi en ang'owa jatend piny to structure wa mar telo mar Kenya ka bende en mana siasa obed kata ni en ng'ato moro kata ni koro ni en ng'ato mane dwa chung' ndalo moko ni Abdul Badida emane wamikom obende do timo the same obed kata ni koro jo Azimio gi emane oyudo kom de gitimo the same emomiyo an aneno mna ni gima UDA timo moyiene jogi mondo chung' ena inconsistent with our desires and aspirations as a people. Kisungu mang'eny no wacho no otimo dhano siepa ng'owa chunye gitimo mna gima ng'ata do timo do bed ang'owa do bed president erokamano Governor gini omake gi wuoronde nikech en gima oneno ka gima wenda ahinya paw siasa mar piny Kenya. Koso gavana nitie kumidwa chunge to ng'ato koro dhi chung' kodi. Ing'ene kaka JB lero gini omiyo kuom dakika moko wiye owil mawe ni to koso an Amerika. Nikech JB lero gimonego bed ni timore. JB lero gima katiba wacho. Olero gima chik wacho, olero gima pinje moluoro chik. JB lere ka gima chien kacha ok wawuok kuom budgeted corruption. JB lero gima itere gima waluongo ni the letter mar constitution kako ondike makako onego bed nobedo mak mana ni kaka gik moko timore e paw siasa ok kaka gitimore kakoro gibiro e chik matayo jogi dinyocha ne waluwo gik moko kaka gik moko onego bed ni timore pachoka de koro waonge gi gik mang'eny achiel kuom gik mamiyo UDA ne koro yie mondo jogi ochung' mana kaka iwinji wache ni dhano siep chunye en weche mag siasa. Tiende ni thoth jok mantiere chairman gi nigi miluma mar donjo moko e od bura mar the elective seats 2027. To gineno ni yo ma ginyalo ngirore godo kata ma ginyalo mako godo ground en kuom telo ne branches mag UDA gi kochako e county level nyaka national level. Ni mae ma biro miyo gi influence mar dhi ang'o mar dhi laro kombe ma gidwaro gi mak mana ni gima nitiere ka en nikech wan dhano wanyalo biro bedo gi gima waluongo ni abuse of public resources nikech moko kuom chairman gi nitiere man gi geche mag piny owacho koda gin godo ni ginwang'o e tok chik kata gin godo tibiro neno ka chairman gi moko ringo gi geche mag GK to samo dhi timo campaign mare mar UDA ni moko nyaka gi bodyguard en tiere gi advantage e wi ng'at machielo samoro gari ni fuel kata mafuta mantiere gari ni mobiro dhi godo e campaign mare ni odhi godo en mafuta moket gi piny owacho ntiere man gi geche ok wanyal luongo gi ka to waneno gi geche kata Keringe town ka miyo ole mafuta gi piny owacho koro mae ema miyo nekech jogi gina dhano mokwongo en ratiro margi chik ok otamo gi mondo mi kik gichung' e weche mag UDA to bende king'iyo thoth chairman gi Victor tibiro yudo ka gin e kategori mar ji ariyo kategori mokwongo gin jok ma inyalo luongi josiasa wacho ni ne gin political losers jok ma samoro nchap gi ok odhi maber e siasa e yiero mokalo gin jok ma samoro bende mar ariyo joma ne ndhadhu gi ne tho kiwuoyo kuom ng'ato kaka koro juma mokalo cha ne waneno former ODM chairman Ayecho Lweny e county ma Kisumu samoro ape nyalo bedo maber inyalo many kamoro bol ne mbele ka koro yudo ka en ng'at mancha ne mae tho koro kochako duogo oyudo kuom ranyisi ko odhi oyudo kom chani koro telo ne UDA tidhero ka mae koro duogo iwinja imiye political lifeline gi kizungu kaka iwache ni koro miyo jogi gin gi interest mar gi giwegi to gimbe gin dhano ging'iyo 2027 to yot mondo mi yieri kuom ranyisi yot mondo mi mwalimu Odoyo Widi dhi chung' kata ko manyo governorship pok owacho na en osiepa kom moro amora mobiro dhi yudo
yot mondo mi yudi ka ne en gi lemo moro ka UDA ka kuom ranyisi yot mondo yudi ka en gi lemo moro UDA ka tiende ni dhi miye competitive advantage ma en godo moloyo ka nitie ng'ama otelo ne manyako kungo report ire nikech ing'e ni party gi gin gi structures gi koro onego bed ni yot ne ng'at ma manyo madhi telo ne ward ka UDA kacha already tiende achiel ni nikech ng'ama dwa compete kode to ka ji dhi mkutano mag party gi to en yemo telo kucho mak mana ni kama gini bedo godo mar ariyo ni ka ok gitang' to gido ka mbi ma gin godo ginyanyasa godo jo UDA giwegi ma bende ni e buogi ka nikech koro en gi undue advantage mar ariyo iyudo ka samoro ginyalo tiyo gi lembgi gi bende marach nikech ibiro ng'eyo ni chairman ni adier mantiere ni kata ka en e gweng' kanyo to OCS ne nitiere tibiro yudo ka nitiere kaka idewe molora iya nikech kata kogocho ne OCS ni wabiro to already ng'ani nigi security moko kuomgi already en gi gach piny owacho ineno ka nitiere kaka gichalo joma wuotho ko oyala mago agoro oyala bang' kosedum to ko oyala osegik malo ka to nitie kaka oyala luorore ogolap oyala golap ino kaka wuono chiamende giting'ore gidhi kanye gidhi kamoro gi nyeri kiny gichak gidhi kamachielo ino ka giwuotho e team ka team kamano tieni gin gi due advantage mara mogik nitiere kaka gin assets ne UDA ne duond bura mar UDA emomiyo ni imanyo ng'at machalo Kiraitu Murungi kacha cha omany kamoro bolne ichak imanyo ng'at machielo ma samoro ncha ne ok odhine maber tino ka pod en gi ndhadhu imanyo kaka inyalo chiere imanyo kamoro ibolone ichak imanyo ng'at moro bende mantiere kanyo ma samoro ne nomination ohinyo komachielo samoro iyudo ka koni ginene ichak ikete koni tiende ni siasa mana kaka nwawuoye kwano mar medo koro jogi kidhi miyo gi political lifeline to tiende ni nitiere kuonde ma gimakoni koro ka gidhi mondo mi gichung' yiero mag UDA gin gi weche ariyo one gidwaro mondo mi giteg UDA kuonde ma giniegi ka gitiyo gi lemo ma gin go to mar ariyo en ni gin bende gitegre giwegi maka yiero mar 2027 biro to giyud ka nitiere kaka giseloso ground matini thothgi nyalo biro dwaro chung' kombe mamoko ma giyiero gi duond bura mar UDA e gwenge kuonde ma giaye Imiya paro jako mar Kenya Airports Authority no manyo ko mar governor to ma Uasin Gishu ting'e ni ng'ato ka koro miwacho no pod en gi mbi e weche mag party to jatend piny bende ng'ate koro ok nyalo yawe ni en Kenya Airports kanyo imanyo ne lemo ma bende kodok e county onyalo fuoro to so gina siasa to kendo Fredo pimo maber ni jogi sama gine gweng VOJ ka jogi odonje gweng tideogi sirkal odonje gweng tideogi mineno ka chief pupni to assistant chief pupni nikech gine laini mar sirkal so nyaka deogi so gima nawacho en ni EACC bende nyaka beda kicha mondo wang'e ni ka in chairman kata koro mar Kenya Ports Authority to in idwa dhi laro kom office UDA makata ma Kisumu Central to EACC nyaka beda kicha ni sami dhi ni kori dhi laro kom no idwa dhi campaign to mtoka miringo godo wang'e ni dereva no en dereba mondik gi Kenya Airports Authority koso en dereba mamari maine mindiko ni sama iwuok nidwa dhi go piny to mtoka miringo no mafuta miringo godo no en mafuta ma taxpayers jochoko osuru emomiyi koso in gi mwandu ni moro kamoro mifuel godo mtoka no so EACC bende nyaka beda kicha nikech kokotimore kamano to wabro yudo ka chairman gi ka kweth makoro Fred wacho masani giloso maneno aseneno gi ka gibiro Migori gitwak gi jopiny Homa Bay gitwak gi jopiny Murang'a ka bende alona neno gie so ibro yudo ka sama gidhi kamano nikech adira makende ni gin jogo matiyo e lo jatend piny nyaka gipange weche agenda mar maendeleo ma jatend piny to sama gilaro kombe mag party gi to ok gitiyo gi pes japiny kata chiel EACC bende koro niga ng'owa ni gitich gibedi ni gina kicha ma ging'eyo ni chairman gi madwaro kombe gi gin jomage
to driver ma kambi omiye to en ma to konene gi driver mar kambi e campaign ni koro lonyo kode mar chairman en odhi laro kom kaka jachung' mar UDA to nyaka penj gi penjo. An gi luoro moro Victor achiel kende. Yes. Ma penjora. Ing'eni ei parastatus magitelo negigi kata bad ne piny owacho bad migepegi ok jite man kuno ma jo UDA. Ntiere samoro managers matiyo kuondego ma oko align gi UDA. To dhano ntiere gimiluongo ga ni temptation. Ma samoro ka ng'ato en chairman mar parastatal no to wiye wil ni jite man kanyo gin jo UDA. Ma samoro kono wacho ni kombe makama mawuok e kambi ka te wuok mondo dhi ang'o e meeting mar UDA kata tens gi wuogi to nyalo dwaro mondo mi oti gi influence ma en godo mbi ma en godo no mondo kata mana geche kambi konyiso CEO ni geche gi wuoge dwa no ting joga oter na ji e mkutano makama makitamori to samoro in ma ok subscribes gi ideals gi ideologies mag UDA gi inyalo yudo ka jok makamagi isando e tich kata tije kuonde ma gintiere ma bende donjo gi ndiko mar ji e tich. Chiani e chairman gi gin gi influence. Masa moro ido ka koro kata kaka KRA olando tije gi ti ingiko ni gidwa ni mondo mi samoro kuom ranyisi ni jok mendiko kuonde gi iwero ga thum ng'a. Masa moro ng'at mano qualify maber to ma ok ochuno nikech katibu yiene mondo bed e duond bura machielo kati bed maonge mokin japati kaka an kama. To samoro ibichuni ni nyaka be ni nyalo go thum UDA eka mondo mi inwang' tijni kata ka mondo mi ibed kama chielo. Koro ne kech gin dhano. Influence no. Iro ka ene lai matin kabisa. Ene lai matin ma aparo ni balancing e kanye kama koro JB ne wacho ni EACC nyaka bedi. To EACC cha bedi wang'e ni ena EACC. Otek, jo kama otek nikech kata mana projects ma listed corporations and parastatals timo. Ng'ato samoro bedo chairman mar county kaka mar UDA no. To nyalo wacho ni ngel na gi angela e sub county sabiro ge mondo lweta onenre. Mano timore. To bende mido ka EACC bende lomoko no wuok tu mosuo gi jo od bura ma koloso project to bao picha ne okete nyinge. Moko ne gini mano ok pesa ni. Mano pes jo piny. So we keto ni project ni was initiated, commissioned and launched by Victor Tieno Makajwa MP Rangwe 2032. Nikech mano pes jo piny mano pesi ni konyo sikuli nyiewo bas tindiko kanyo ni donated both under patronage of Frederick Ogweno MP Kabondo 2032 anaselando koro jo piny oti gi wigi gino ok ber gino ok ber gima onego time en ni indiko ni CDF funded financially maka to kiket kanyo nyingi nikech samora wuotho ga ahinya nyato bomo ma Kisumu Central to aneno ka nitie signage mang'eny ma jaod bura moro mano osewuok wapenjora to ng'ane en jok manobiro bang'e gi no kotiyo koso notimo odhianjo gi kamoro amora ma nyinge nitiere area matomboya ka kiwuothe gi muyeka to nyinge ni kamoro amora so mago konego beni timore to japinye monego beni challenge ki erokamano sanity kata ler moro nyaka bedie nyakoro Mgajwang' mondo neko manitiere nikech be isedhiga bang' golo pesa ni luchi tigone ng'ama tela pesa mokinya golo ATM ni dada erokamano kuom miya pesa na nikech magi nusuru mag jopiny ikaw ti wuok mano pesa ni nyakoro Mgajwang' ripod no nyogol kod kambi mar Infotrack ma bende mulo thuok weche mopogore opogore. Achiel kuomgi en lemo mar governors ma bende nyodiro governors ma kaluo ma bende osetiyo maber kaluwore kod paro mag jopiny. Nyogolo report bende manyiso kaka women reps kod senators kaachiel kod MCAs mogik manyoro nyogigolo en mag jood bura ni gisetiyo nade mag governors nikech gin thothgi ma bende gimulo pesa mag kore lach ahinya mar konyo jopiny e kor gwenge mopogore opogore. County mama be miwacho ni governor mare e gwenge makaluo nyoti maber mokalo ka county ma Siaya ne ok oneno e list mag counties ma bede beyo 25 wacho bende kelo penj mathoth malo duoko e lipod no jokanyo mag Infotrack wacho ni ne gitime rum dwe mar 7 gi dwe mar 9 mangima higani ka jo Kenya maromo 58 gidire kanyo ne okawo pachgi ka gitiyo gi lony manyien manyasani ka gin jogo kura ma oluomo joma mine joma tindo jodongo kaachiel kod chuo
mabende omiyo gi picha hie ni ma kaka jopiny paro kuom jotelo mane giyiero higa mokalo chien. Ma en wach mosebedo ka chien donde. Kendo nyocha penjo achiel kuom jotim nono ni to uthuo jotelo gi jopiny nang'o. Ni oyo ni ok en wan jopiny giwegi ma wacho kama. Emomiyo nyaka waler wiyo ni magi mana pach jopiny. Ok ni koro Infotrack nigi measures ma solid. Nikech japiny bende pache luwore gi kaka ochal. Uyieng' nade. Omiye nang'o. To jatelo ni odwaro nyicho dhi manyo basari to kone ni ooyo basari sani ok inya yudo. To koro ka jo survey gi omanye to jatelo no rach. Wan pok waneno kata nitie. So mokwongo nyaka wayiere ni magi mana pach jopiny. Gin gigo ma jopiny penjo. To japiny nyalo penj gimoro kawuono to wacha achiel to kinyne bende timo ang'o loko pache. Kaluwore gi kakodak, kaluwore gi kuma entie, kaluwore gi influences manitie. Osiepna moro nyicho penja ni to king'iyo weche mag Senate kaka nogolo ranking tiwacho ni Okia Mutata tie matek mohingo Edwin Sifuna to gi Moses Kajwang'. To nikech king'iyo public ka ting'eno Mutata okibiwinja ahinya. Gik matimore e kuot siasa ang'o okibiwinja ahinya. Tibro winjo Sifuna mang'eny nikech en secretary general mar ODM. Tibro winjo Moses Kajwang' nikech en chairperson mar County Public Investments Committee e od bura. To gimomiyo iwacho no Mutata tiyo kana penjo jo survey gi to gikoni kane gidhi Busia. To gipenjo jomodak Busia. To jomodak Busia wacho negi no Mutata ni kodgi. Nitie gik mang'eny ma county temo timo tiwinje duonde. Nitie gik mang'eny matimore Busia kanyo ma kata gin besa moro gin jopiny ok gimorgo ma giwinjo ka seneta gitimo ang'o, seneta gilose. To kidhi Homa Bay tiyudo ka jo Homa Bay mang'eny bro koni ni wan seneta no ayiero to kwa winje. Wanene mne TV, wawinje mna e Senate kuro, wawinje mna Nairobi. Koro ing'eni jabusia chakano osewacho ni gino Mutata giwinjo to gineno gik matimo to nikech senator ma Homa Bay to gi governor Homa Bay tiyo maber iyudo ka koko mang'eny ongie. Koro japiny moro winjo ni samoro senator ni ok tim ang'owa ok tinwa ok winje. Emomiyo awacho ni gini en pach japiny. Mar ariyo kanyo wuok ma Siaya to nitiere kaka ng'eny ji mawuok Siaya no wacho ni jogi ok tim gini e yo maler. Nikech wan Siaya kae waneno ka governor tiyo. Nitiere gik ma governor osetimo mwaneno mwawinjo. Magi pingo magi kidhore kabisa. To kanyo wuok mar MPs. Tachiel kuom jok mane kidho the same Infotrack. Mane wacho ni onge gini ok gitimo gini kwa believe. To koro ene mokwongo kero nikech mjumbe mamare. Mohero mopuoyo nyo neno kamoro. Koro kendo chako lokro timang'owa opuo gini muwacho ni wantu mjumbe watiyo no gini koro ber ang'ano. Nyisi ni gini oken gino ma ng'ato nyalo wacho ni ma kaka en. En gino mana mapimo pach japiny. Koro ido kan samoro an ok adwar governor no kagone kura koni governor rach. To MP mana gone kura mahero ta koni tiyo. Koro mar governor cha to go wuok to jo governor pingo wacho nang'owa ni gini rach. To kowuok mar MP to nikech en MP mamara to kogole kanyo ta koni gini rach. Gini dako keto MP na to MP na tiyo ochiwo basari to timang'o to timang'o. Koro ma ena pach jopiny. Infotrack ko wacho ni magi governors matiyo. Magi governors makoro Siaya kucho wacho ni chama par maonge kiawa. Bwana moro mosiep ni wacho ni nyamo kumi maonge penjo. Koro ing'eni ok en gino ni to Infotrack koro wacho ni jok mabeyogi dhi nuore ni jok mabeyogi ma ne gipenja jopiny pachgi to jopiny omiyogi. Koro moro nyalo bedo ni Infotrack rach nikech governor ni ok giketo to moro kendo keto ni maber nikech okeni county assembly ni tiye maber nikech MCAs go no gin jogi. Erokamano. Ripot achiel logono Jay Bonyo kapok amiyo governor thuolo.
wacho ni governors ma nie tam margi mar ariyo ni chal ka gimok giketo maino gi tich ahinya. Dibed ni biro chuno ni koro nyakwa non katiba mane wapuodho 2010 ni ahinya. Ing'eni mano bedo nikech mana kaka wacho en pach japiny. En pach japiny. Ng'eni gimoro nitie ga ni ng'ato kosenuore to ng'eni koro onge kumodoke to koro en an office otholo kuoro koti. Samoro governor tiyo malich but japiny koni nikech ng'ani en onge gimodwaro mbele kucha koro en ena pach japiny. Moko tiyo matek malich, moko bende adiera onge gimatimo gina kan. But moko to timang'owa tiyo maber kendo tich magitiyone. En mani kang'o penj japiny to koro governor Fred nie tam ne mar ariyo. Koni onge gimatimo, sani oloso mna pesa ne nikech odhi retire. Chiko twe. Samoro Fred tiyo. Koro en na pach jopiny. Nitie governor moro na winje no penjo jago kura ni idwa na bia ado e dala u kor king'ena tiyo koso. Gima JB okwache ni tiyo tatiyo. Igavana matiyo. Tiyo tatiyo. Ing'eni penjo ni mapa ni JB dhi lero nwago gima notimore siya. Miauru gimoro na pimo. My opportunity mawe ni kawuono to. Awe ni kawuono to kizungu wacho ni ogolo the cat out of the bucket. Podi. Podi, abro wacho. Koro hapa ni mana kaka JB osewache. Gigi gin opinion, gin paro mag ji. Kawuono kaka wanene ka. Kipenjo ji kata ji wacho ni dwa kao opinion pol mori penjo jopiny. Jopiny moko biro koni ni mago jo Azimio. Biro koni mago jo UDA. Kaka moro kaparo no se orote ka. Ema wacho ni nitire kaka paro moro nokochopo ne maber koro wacho ni mano ja UDA. Mano ja UDA. Wanyono tiende. Wanyono tiende ka moro ka. Kawuono ginyalo wacho ni mago jo UDA, joma manyien ginyalo wacho ni mago jo Azimio, ginyalo wacho. Koro mago gino opinion. Gi paro mak mana ni Victor, adiri mantiere momiyo adwar ni mondo achiw puoch gi pak ne governor Wanga. Yes. Kata kaneli pod ni pod okobiro. To ntiere be gima wachore e dhok. Gik mosebet ka wachore e dhok ni adier ntiere lokruok Homa Bay County. Maji neno. Makata ji wacho ni mama tiyo. Mama no kwane mwa wacho ka. To be ji mang'eny kipenjo to kagi compare mama, gi compare na governor Gladys Wanga ga wete, to mama tiyo. Inyalo paro e kor higa ne kane wan kae gi captain. Charles Odhiambo. Ntiere penjo mane wapenje kae to kata kaka noduoko gi, kata mana choko mar omenda mar county. Gin gik mineno. Mai momiyo wawacho ga kineno kowuotho katudo. Kineno kowuotho katudo to en atudo. King'iyo kit wuoth governor Wanga, tineno ka samoro kata ka lipodi ne pod okobiro to dwayo loyo magi. Koro ntiere moko makata kiwinjo ni mbele tinyalo penjori diriyo, nto be okochal gi gino. Nikech ng'ato kata jatelo ok nyal wuoka from nowhere tinno ko dhi okete malo kache. Ntiere ng'at ma kane kata lipod ni oketo malo to nyaki penjiri en dire to dakwane gik motimo. To ntiere ng'ato bende minyalo kwana ariyo adek mosetimo makata jopiny giwegi bende neno gimotimo. Kora paro ni kuom maber mowinjore puoch gi pak kaka governor Gladys Wanga to amiyo gi puoch gi pak. Masa moro bende ne opinion ne modok korgi gin bende ging'eyo. Mana kaka nwawacho kae ni kata ng'ama ok tiyo ng'eyo koko tiyo. Ochalo wuodh polo Victor. Makidhiye ting'e ni dhi. Makata ji wacho ni JB to kwa nene gi kite gi timbe geto chalo ng'ama owar ahinya kendo en ng'ama okuo. Lakini gi e chunye owuon to ng'eyo ni ok obi. Koro idwa wacho no kali kusoma ni tiyo gi ler kanyo. Achiwa. Koro ochalo opinion modhi openj pastor ni to in kineno ng'ane to ng'ane taneno ka wuodhe ber. Ochalo kama. To kichaki penjo ng'ama chielo, samoro nekech governor nonyono tiende, kata mbunge nonyono tiende, kata ne oko ochopo seche manodware. Koro magi gin opinion. Lakini king'iyo ng'ato kata kaka Ndindi Nyoro kuom wajumbe, tiwinjo ka beti wuoyo kuome ahinya. Ntiere ng'at ma beti wuoyo kuome ahinya makata kodhi opim gi kido miwacho kuomeno tineno kopogore. Kora paro ni king'iyo kata mana senators gi Okiya Mtata ne ng'at mane jatich kata ka pod ok obedo senator. Civil society ka nitie gik mang'eny motimie makata kodhi to podo ineno ko chalo gigi. It's not a surprise. Yani ok en gima kawo jopiny gi buok. Opinion poll gi kakitimo gin gik mitimo marandom. Koro inyalo kawo ichalo ng'amo kawo kidi
to bayo e liel kama ji nitiere ikia ng'ama kidi dhi goyo koro ng'ama kidi ni awe maber ka kidi ogo ji 2 3 mawacho ni ogweno ber to koro onindo kori mak mana ni nyaki bedie ni kidi ni ok nyal goyi diriyo didek mochako go mana jok mawachi maber gi kende in bende nyaka bedi nitiere gimoro mitimo mamiyi wachi maber koro penjruok maduong' ni to jok ma samoro kidi ni ok olwar kuomgi gi gin be nyaka giywa socks gi malo nyaka giywa socks gi malo nikech kiwuoyo kuom county wa Makalusa mori wuoyo kuom Siaya kati wuoyo kuom Migori kuonde miwacho ni ne okonyono 25 gi to king'iyo gi tipenjiri ni be gichalo gi gino miwacho no ywa ipgi be gichalo gi ipno to samoro king'iyo tido ka gidwa chalo gi ip na adier korido ka jopiny chalo gi mokoria chalo gi chal gi gino kori penji to bende ichal gi gimi wacho kuomini en rapim maber ne governors gi jotelo ma jopiny oyiero mondo migi los godo kuonde ma jopiny neno ni ok gidhiye maber mana diera nikech ing'e ni ochalo duoko mar penj mar kat ing'e ni sama utimo kat kata utimo mok to samoro yudo ka in weche mag figi ne thagi kani puonjo no kine klas maber to koro sama duoko no osewuok kiki kawa ni koro mane kaka in penjire na ng'ongo ma ditim mondo diber nikech mane kaka wacho ma pach jopiny ting'e ni ng'amo yiere ofis jopiny moyieri itiyo ne jopiny penjiri en ang'o miyo jopiny ok wacha maber penjiri en ang'o miyo jopiny ok feel no katinegi nikech kinyalo bet ming'i nikech ang'e ni infotrack to gi jo survey mamoko gi gimiyo ga ji details kikwayo gi to gimiyi mondo ging'e ni county nini kata constituency nini ne waloso gi ji 100 to mae gima ji 100 ne wacho bedie piny mondo igoye kwano tikone ang'o miyo giwacho ni weche mag pur pok atimie maber to nachiwo fertilizer to nachiwo kodhi to natolo tingni mondo pur penjie ni to ang'o miyo jopiny timo ang'o penjo kamano tich maber ka in ofis gik ka survey gidwani bende timo gi kendi min gi wang'i to in gi iti e kor jopiny ming'e gima jopiny wacho ng'e gima jopiny dwaro teki align mondo kitine gi maber ok ni in japiny wacho ni wan to dala waka koro tindo wadwa mana no kunyinwa bohol to indo kibukre ni wacho ni jo North Sakwa body village kuma ni onge pi tidhi kunyonwa yaw to wan ok wadwa pi mochuodho mochido wane wadwa pi maler mwanyalo modho so bedie gi iti to gi wang'ie kor jopiny to kendo JB bende gimachielo dakika achiel kendo nekech sang ber bende nyiso governors ka gi jotelo gi wajumbe gi ni gik ma gitimo onego bed ni gi communicate ma jopiny ng'eyo gik ma gitimo emako communication nido kan tiere governors ma be tiya ndi wajumbe ma tiya mak man ni gik ma gitimo gi giwegi gine ma ging'eyo taparo ni achiel kuom gimo konyo governor Gladys Wanga to kinde duto watiyo kode kaka ranyisi maber kata wan king'iyo tibiro neno gino ko bira any communication team mare odwa timie maber ahinya kuom nyiso gik ma gitimo nikech ka jopiny nigi ng'eyo gik mitimo ka jopiny nigi information achiel kuom gik ni wacho ni nohinyo uru ahinya en ni notimo gik mang'eny to jopiny ne kia ne jo central mang'eny ok ong'e gik motimo to gigi to timo ma samoro kipimo kata gik motimo gi ma William osetimo tibiro ka meke ka pod ng'eny mak mana ni information ni jopiny ongego ma eni ewi governors gi jotelo gi mondo mione to bende samoro temptation bende nitie nekech wanye Kenya nitie jok ma samoro koneno ko yua ip kama to nyalo biro dhi manyo ja opinion odhi manyo japuonj mane nono penj odhi manyo japuonj mane nono penj ni japuonj timo ni koda nade erokamano jomadongo weche thoth kaka pile otimo mos ni kawuono messages ng'eny ka to sadhi ng'ado omo kwa som gi duto te JB wach mari mogik ang'e ni koth chwe e piny Luo jomoko midhiero osemako North Eastern kocha nyaneno governor gi jotelo mawuok North Eastern Province kane loso kaluo e gwenge mag Wahambla joni gi midhiero gi Kabuto gi Nyora e Nyatike wakonyre nade sama koth chwe kama kiwacho wach ni mogik erokamano VJ mano bende lure gi wach madwa wacho mogik yes mana kama Fredo wacho ni wach information county ka county nigi disaster management team margi gibeda kicha ging'e ni to koth bro chalo nade to kanitie area ma koth jachwega mang'eny to hinyruok nyalo bedi
to gi prepare chon. Information ni kagin go nikech jomet golo information ma correct nikech ne gilando ni juma mokalo ni kochakore chieng' tich ang'wen koth bro medore pacho ka to ula bro betie kama to waneno kotimore wakawe ripode gigo county disaster management teams okawe ripode gi ma serious mondo gine ni ginyalo timo ang'o kapok otimore to jowa bende ko wachni ni dar kayo ula nyalo betie ok wachni ni dar dala wiya chutho idara to kanitie kumuketi ni udhiye kata ka endala dek juma achiel to yie udhiye uru ubro duogo tok koth nikech ngimani ber moloyo diechi miwacho ni noik koro kinyal timo ang'o ng'eno guyo bro yaw koda men nyo sechako bando pesa mar El Nino nikech kama no odhi ogo dala wi got kama nyo to neno ka gini ok bi yo ko penjo James Rabala Victor gikamite ne gono aparo ni ntire chochni e communication ma owuok kuom piny owacho ok wang'eyo koda gini en El Nino kata ok en El Nino kech mokwongo ne giwacho El Nino bang'e ne gikone odhi bedo enhanced heavy rains mak mana ni ok wang'eyo ni to odhi bedo enhanced to what degree or to what level koro e sama wawueni gimowacho jopiny ni gimoro amora nyalo timore onyalo lokore obedo El Nino koro ikruok ni manyicha ne in godo chon plan machon cha kata mana county governments gi piny owacho ok onego giket ikruoge katenge nyaka chopwane ni kode ni ogikanyi to mogik Victor en wi weche mag nyithindo makoro ni dala wang'e ni nyithindo nyiri matindo gi nyithindo ma yawuowi manyo tieko skul mar klas 8 to moko bende medo tieko skul kaka gibiro aparo ni mondo mi wang'i ni to nyithindo gibiro bede okang' mane mondo mi weche mag nyithindo ma gamo remo katindo kech king'iyo chandruok mantiere Kaluo to Kenya mangima kata dhi mana Kilifi nyithindo matindo man nyathi ja higa 13 e thuolo ma gin godo e holiday malachni gigo manyalo miyo nyithindo samoro biro we sikul kata gamo yudo iye manyalo mono gidok sikul ka January ochopo mondo wang'i kata mana nitie mabende mayawuoyi mido kaka ne giloro to koro gidonje apiko koro timbe ng'eny ma jok malawo thum gi gik mang'eny manyalo miyo ngima nyithindo girumo kasa gipodho kochopo mondo wang'i ni tere kaka wanyalo bedo kodgi mogik par kinde duto ni fuko ok golo kamodakie kineno ka fuko goyo lo kamoro fuko no odak mabor kantiere kiti moro ma samoro neno kakalo kudho bi time mabet mabor matino ok machiegni gi dalau makata kifuati tido ka gini edhi ok ni buti Fred yawa jakwaro mkajwang' mane mokelo e giko mar chenro makawuono ni endi nyocha winjo ka jopuonje ka jo pikipiki moko ywak ndi jopuonj moko bodonjo e ohanda piko sama ji loro kama hapa ni machano timore gwenge mag Migori County nyakwaro mkajwang' don nembe mekwa joko mag BMUs business mag piko te kuonde ma ang'eni kuonde moko bede niang' kuonde moko ang'eni nyocha lornu to kata kamano kuonde mag ochele gi kuonde moko one kaka nyalo rito ratiro gi ngima mag nyithindo nikech gine tieng' mabiro konyo piny e higni mabiro ka kamano riti makawuono bedo kod tieng' maber nyaka rondo mar Ramogi FM gi Ramogi TV bro dhi nyime kod miyo puonj modhi wang' achiel kod ber mogundho seche duto te wiki kwil tarik 1 Desemba wane piny luo higni 2 strong kete mana kan kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko ji dhinyore te kanyo kar jopiny magi duto yudore mana e Ramogi TV.
Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo mondo losgo kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa Tich adek saa 3 otieno. Kik bari. Lokesh Mishra's company wagoloko en Alpha Z Pharmacy Selected. Donge waduto wang'eni meher nyathini pek. To kendo wang'e maber oboduogo dalani kae mondo nyuol kae. Ka maher okoduogo dalani kae. Mano dhi bedo wich kuot maduong' ahinya kuom. En ang'o? Ang'o motimre? Apar ka nitie gimochuoyi. En ang'o marach kodi? Ano kadwa bet piny. Meher nyathina pek. Ng'ano madhi timone gimoro amora modwaro. En mana in. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka